Tarik enoche kod mokwongo mar chako higa manyien mar 2023 nyakwara Mogajwang. Happy New Year kamora mora ma entie ma doko chenro mokwongo tik mar higa manyien ni mar KakaWanene. Kaka pile chenro mabende fuono weche mopogore opogore. Kaka pile wamedo kwayo ni maber mar chako higa manyien kendo erokamano kuom chung kodwa higa mokalo chien. Wasingo mar mi puonj magoro doke iti mi bedo kod ng'eyo weche ma oluri kaachiel kod weche mopogore opogore. Machiegni okinyi ma kawuono ma en chieng' wuok tich KakaWanene an jata chenro Victor Tino Makajuma. Kawuono wantie kod hawi mar bedo kod yawuot luo ma wigi otimo jere mabiro konyowa fuono mokuom weche madito mabende waiko ni okinyi ma kawuono. Ina moda kawo thuolo makende mar wako Senior J Bonyo Oyawore VOJ. Wach mandalo Antie Nyasaye orita. Amen. Amor ka wachako higa maber. Kendo en moro mar kendo duogo. Okay. Mondo abed kod we chenro mamit mar KakaWanene. Erokamano ahinya. Isemako badwa higni ariyo mokalo chien. Kamano. Kendo koro berna kabiro ka to kendo koro kayudo ka nyakwar Perez. Bende tindo chieka chot. Erokamano obore kapsos. Gweno tamore no kendo gweno ma Governor Machoka Republic. Kamano. Erokamano ahinya. Ken Muga, Happy New Year. Happy New Year. Erokamano. Kora Mogajwang gombo winjo duondi kendo neni achiel kachiel. Pogo kinde 2022 2023 nginen ma dakika achiel kende. Koro tarike mwaloko. But pani pod wan mana kacha. Erokamano ahinya. Fred. Victor. Happy New Year. Happy New Year. Erokamano ahinya, paro ni 2023 ni ochako maber nikech aneno ka kwaromo gi Jay to Jay kone piny wacha maber. Piny kuodhi. Jay kone oneno ka governor ni aromo godo kata ka chake gi Choka Republic. Aka choko piny abiro godo. Amor kuma Nyasaye konyowa ma wakalo wa neno higa manyien. Mang'eny chene ochop ogombo neno higa ni. Erokamano. To kamoro gi ero mar Nyasaye ok gineno. To wan Nyasaye otelonwa kendo wachako wabetie KakaWanene higa manyien. Koro paro ni en gima ber yieno mondo miya akwa hawi maber bende ne nyikwa Ramogi kamoro moro ma gintiere ka wacho ne gini Happy New Year. Kuonde duto ma gintiere Nyasaye biro telonwa kendo wageno ni wabiro bedo koda KakaWanene yo makare higa ni to bende gi chenro mamoko ma bende nitiere Ramogi ka. Erokamano. Magite ok nyal bedo ka nitiere kion kaka en janeno kod jawinjo marwa. Omiyo wageni mokalo kendo wan gi ikruok mar mi chenro mabende biro puonji higani dute mabende biro mi mor nikech ma e odwa kaka pile. Wibe kikwili ma en chenro mabende biro nyachiel kachiel kokal Ramogi FM kar chunje duo kod Ramogi TV. Kendo kaka sewacho na nyakwar Mogajwang ni wantiere kod weche buora mar chako higa manyien. Jay kapok wabulo ng'or ma en chakruok mar higa manyien. Nyathi ma wendo onyuol higa mar 2021. Nyathini tiende osebedo motegno kendo kidhi e mier madongo gi matindo mag piny luo. En nyathi ma jite koro ng'eyo kite. Ma en Ramogi TV. Geno mane ma oganda joka nyanam nyaka bed go higa ni duto. Yore mag miyo gi chenro ma miyo gi puonj, miyo gi bedo gi ng'eyo. Erokamano VOJ. Mokwongo en mna erokamano kaka ne wawacho kane wa kayo higa. Ne wago erokamano mathoth kabisa ne jowinjowa. Nikech gine momiyo wan kae. To en singo marwa mana kaka pile ni Ramogi TV pod biro mana medo kelo ne gi chenro mabeyo kendo mamit. Chenro mamiyo gi puonj, chenro mamiyo gi gibedo gi dongruok kod paro mar dongruok. Mora ahinya kanyo awuothe gweng'. To kamora mora ma intie tiwinjo ka ji wacho weche maginene weche manyien. Ji gomba thapki. Nitie jomanyoko na mang'eny ni kadok Nairobi tamos ne gie thapki. Nitie jomanyoko na mos ne gie nyako chia. Nitie ji bende manoko na mos ne gie jolendo mag weche manyien, reporters magwa gi ji duto mantie Ramogi TV kae. Mano ngiso nang'o? Mano ngiso ni kaka Ramogi TV wasego kang madongo mar bedo achiel kod jowa ma wamiyo gi weche to wapuonjogi to wamiyo gi mor. Singo wa en mna kaka mapila. Ni pod wabro medo tiyo ne gi matek to gibende gibedi e wenge wa. Ka nitie gimora mora motimore magidwan wa migi. Ka nitiere wach mora mora magidwan wa wachi. Wan ka nikech gino. Gini okwatime ni koro en hechwa. Watime nikech nitiere kaka onego bed ni wakonyo jowa goyo mbaka makelo dongruok.
koro gibed ni kamoro amora ma gintie gi gimoro amora ma giparo nonego wawachnegi gibed thuolo gibed machiegni kodwa mondo gimiwa wechegi mondo wane kaka dwa lokgi mondo wakelnegi kaka gidwaro. Erokamano. Nyakwar Perez e bwo dakika achiel kende ang'e ni bedo e mesa mar chungo weche ma gi kit dholuo ma bende watiyogo nikech ang'e ni puonj mar ng'eyo dholuo ni bende en achiel kuom gik miluomo sama walendo gi dhowa nikech wan. Ok ang'e ni ang'o minyalo ng'iso jowinjo gi joneno ka wachako higa manyien moloto ne chenro ma kaka wanene. Mana kaka Senior Jay osewache ni nitiere thuolo mar japiny bende wacho kaka onene. To gima duong' ni wan wakwongo wachungo mondo mi kata ka bed ni jopiny bende wacho ka ginene to big ni koro giketo wa mbele ka wakwongo wachungo wang'e ni nitie maber gima samoro ok ber gima samoro nie diere kaka pok wadhiro ne gi wach mondo chop negi. Gima duong' manitie en ni pod wabro dhi nyime kod chungo gimoro amora ma watere yamo. Mondo mi kapo ni mama gi baba gi nyithinde obede e ot kacha to gin gi thuolo mar neno Ramogi TV maonge luoro mar kacha cha samoro ji wuothe duge walor. Ma en chenro madhi sama kama, ma en madhi sama kama. Magi duto omiyo koro giketo wa nyime ka. To an bende kana wuothe gweng' na winjo ka mor nitie. Kendo anyalo wacho ni dongruok waseneno kata mane ute wa makaluo makoro sani kata mana gik machalo television mane ji ne onge go koro sani ji ng'iewe. An ng'eni kinde mokalo yande ne samoro nitie nyawo moro mar keto kata ne jodala ka TV moro mondo gine. To sani koro nitiere ochuni ni koro nyake make sure ni dala nigi stima, dala nigi TV, dala nigi radio be. Koro giwinjo Ramogi kacha to gineno TV bende. Koro nyisi ni dala osedok town nikech Ramogi TV odonjo. Piny yaore. Nikech ing'e joluo wach ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Koro nitiere weche mathoth. Wabro mana dhi nyime kod chungo gi mondo mi gima watero ne japiny obed gino ma nitie kod ndhadho kod puonj kaachiel kod mit mowinjore bed ni chopone. Erokamano. Ne joma matindo matiyo gi yore mag tudruok manyasani mag oganda, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, wan kanyo te Nyakwar Ramogi Ajwang' kendo wamedo kwayi ni kapok subscribe YouTube channel mar Ramogi TV donje kanyo Nyakwar Ramogi mondo weche ma samoro nikech dich mari bai neno inyalo dok kocha inegi kendo winjgi gi tiende sama koro in yweyo mana kar bedo. Fred ang'e ni ma en nyathi ma wendo dakika achiel kende en chakruok mar higa manyien achiel kuom joma osebedo go e chenro ma kaka wanene en ng'o minyalo wacho ne janeno gi jawinjo marwa. Aparo ni en kinde maber ahinya Victor mana kaka kama nyocha waweye godo e kama wakwanye godo ka nitiere jawinjo mane kamoro doyo puothe moro to kama ne oweye kichecha emodogo kwanye godo. En gima ber nikech sani neno pogore gi winjo kinde duto ka jawinjo nyalo neno gima timore nikech ng'iyo ni kinde mathoth ncha ne ji winja to kamoro kawuono ji neno. Koro aparo ni e chenro mar kaka wanene waikore yo makare waduogo ka wan gi teko waduogo ka wan koda mbi waduogo ka wan koda ng'eyo kendo wan koda lony. To bende wang'eyo ni kata mana e chenro mamoko ma jowa geno kendo jowa winjo gin chenro mabiro bedo e yo mang'ith gi yo mokare nikech lony medore pile. Wan bende wan e puonjruok kaka watime kawuono kata kaka wanene kawuono kamoro ka kiny waduogo to wayudo ka Nyasaye ochako miyowa lony to bende gi buge mwasomo to bende gi interactions mwatimo wamedo bedo ka wago okang' odiochieng' kodiochieng'. Koro aparo ni Ramogi TV bende osegoyo okang' higa achiel en okang' bende kendo gi lony to gi experience bende samoro kaka nyo watimo gik moko nyoro nyalo pogre kaka koro wadhi time kawuono kaluwore gi experience ma wan godo. Erokamano. Nyakwar Ramogi Ajwang' onge madang' amede wi gima jodito osewacho gin weche mangima kendo weche mag kelo geno kuom oganda. Maduong' moloyo en go ni erokamano kinde ka kinde ka wasingo ni bed kodwa pod waikoni mathoth ka wabro go kodi mbaka wapuonjore weche makelo dongruok gi konyruok ne oganda jokanyaname Kenya ka kod oko mar piny Kenya. Wachako twak marwa achiel kachiel Nyakwar Ramogi Ajwang' e sirikal manyien ma jatend piny Kenya Dr. William Ruto mar Kenya Kwanza tinende nyo bedo kod romo gi apisa marito mag sirikal kamoting'o jotend migepe jogoro mongirore kanyakla kod jong'ad rieko mage. Weche mathoth nyo wuok e bura makamano. Ma en achiel kuom gik ma oganda jo Kenya sani koro luwo ni to nengo mar ngima kidok chien weche mag CBC to chalo nade weche mag tiyo kendo nya achiel e sirikande dhi bedo nade.
Achiel kuom gik mana winjo ka ji goye mbaka Jay Bonyo en bedo ni jatend piny Kenya en ng'ama obiro gi kido manyien mar rito sa. Ma aneno ka jomoko manyo okia rito sa nyo ae gi rach. Joma bende nyo obiro gi jok moteno gi be nyo ae gi rach. Ma en chakruok mar sula manyien gi jatend piny Kenya manyien. Ng'eni ogweno gi Ken bro wacho ni into kuonde go kidhiega. Kuonde ma ji dhiega gi samoro iwacho ga ni ja soda kata ja chai wang'e riek. En gokinyi sa 11 to sechiew kata nyo obudho nyaka sa adi. Tapani en gino maber. Ahinya ne wan kaka joma fuambo weche. Ing'eni e loch mokalo ni nyalo chiki ne dhi sa 4 to sa 7 pokurado. Apani mokwongo en gima ber ka jatend piny rito sa. Nikech serikal iwacho ni tiyo kochakore sa 2 okinyi nyaka sa 11. To ka jatend piny nyalo bedo ni ene mokwongo mustari mokwongo ene morito sa no kinyi sa 12:30 osechopo ofis. Onge gima mono jogo matiyo kode mondo tim ang'owa mondo mondi. Koro ng'iso ni jopiny bro yudo services ma gidwaro e samo winjore gi kako winjore. Mane gima berie mokwongo ma anadwa wacho ni aneno ka loch mar William Ruto bro kelo. Obro kelo lokruok kaka jitie serikal. Mar ariyo, gima gini bro bedo maber godo en ni dhano bro bedo kaneno nikech ni wacho ni chal ka gima nitie gik mang'eny ma bro timore e serikande. Tapani ndalo 100 koro gi bath nyaka nyochaki. Waseneno ka ng'eny gik moko itime madwa chalo ni gitime yor ler. Rombe kako timo jofuambo yienwa mondo wadhi wang'ie ni tang'a timore. Pok wabede gi kamoro ni koro nogol jofuambo ni koro konego timo. Romo duto motimo wayudo ka report wuokie. Kata ma bedie no timo kapok ne kata wan bende samoro wajoleo. Kapok wachopo. To wayudo ka nitiere report mondikwa ni no arado gi joma kamano watimo kama. Apani mano gima ber moloyo nikech jogo duto tema koro tie serikal. Nyaka koro ng'eni ofis idonje kapok oromo sa 2. Ma sa 2 koromo ni tip to wecho chakore. Nyi winjo ni nitiere kata jodito moko manyo riembo kanyo bire bura moleo. Koro ng'ato matiyo kata koro awach ni tiyo Harambee House kata tiyo Ardhi House ka inang'o midwa donjo ne ofis sa 4 ka jatendi to sa 12:30 no osedonjo. Apani gino en gima ber mokloyo nikech serikal kae bende mosewacho ni dhano donjo to keto koti to timo ang'o to chako wuok. Koro ng'ani kaka nyoloso mowacho kata ni jotend migepegi onge gimoro ni kobiro ofisi to ni yudo ka file opong'. Ni nyaka item ni odiochieng' achiel file duto mantie mbele ni nyaka itiyogo. En lai maber maka ji duto mantie serikal bro kawo patikno to VOJ abiro wacho ni jopiny bro mor nikech kidhi ofis ng'ato tiyudo ka gino midwaro kata bed no kokonye ne yude tiyudo ka ng'ama idwaro nitie tentie samon winjirwe kode to bet piny mo winji mineno kata ka desk neno gik manitiere okopong'o nikech ofise serikal ng'anyna kedhe to nitie cabinet moko mag chumbegi. Tiyudo ka cabinet opong' mochako luomo ke wiye to file bendo chido mako buru ang'ang'o. Koro kwanyalo bedo gi serikal ma kidonjo ofis ng'ato to kone ni sa 3 to sa 3 ne yude ka entie to kone ni adhi cherri duoge sa 4:30 ang' no ayudo ka barupi ni waseyudo to bro bedo gima ber moloyo nikech japiny dwa mana ni serikal otine to serikal tiyo ni mako kuongo serikal mong'ete mang'owa ong'erito sa. Kamano Jay Bonyo mana kaduki chien matin ne beta chako sendo nyoyo kapok ochiek. En ang'o momiyo jatend piny no paro bedo gi burani? Ng'iswa tie burani. Kaka nene en ni jatend piny en ng'ano ma otemoga wacho ni kako timo gige otime yo mochano. Ni neno ka serikal mokalo bucha hina ginok wanyal neno mang'eny. Inya paro kata nitie ndalo moko manowachi ni karibu dweche 8 cabinet no okoromo. Gima William Samoei Ruto temo timo en ni otemo timo gigo mitime kembe ji giwegi. Odwa kele serikal. Nikech higa mar 2023 VOJ okinyal ran serikal gi paro maniran golo serikal higa mar 1999 kana ti 1996 kana timo KCP.
higni oselokore. Jok ma sani dwaro services mag sirikal ng'enye gin jok matindo. Nitiere kaka gitimo gik moko. To ng'enye gigi wacho ni kembe mag ji giwegi kata private sector emoseringe kaka jogi dwano timnegi gik moko. Sirikal serve ji mang'eny malich. To koro lokruok mar paro nyaka bedie emomiyo William Ruto bet gi jogegi mondo gigoye kwano gitime gimiluongo ni strategic plan mar sirikal. Ing'eni sirikande mang'eny ok losga strategic plan. Ikoni nitie gimiluongo ni bureaucracy. Nitiere kaka sirikal tiyo. Maka sirikal mabende nowacho nikech kata gimoro manyo owacho ni email ni berie moloyo kar ndiko barua. Gima pani bro timore ni nyaka loke chike moro. Ndalo moko Eden Mohamed mane en waziri e sirikand Uhuru Kenyatta ne gonwa mbaka kaka chieng' moro kano donje sirikal mokwongo 2013 to ng'ato biro to kone ni jatelo anto sirikandu ni gimoro achiel kende mathaga na timo supply to pokatimo ang'owa poko chula mang'ano miye documents gi gimoro amora kaka no supply to koni en kaka en waziri oweni en gi teko mar odang'ani ni please pay to ndiko ne PS to PS bende okaw to ndiko ni please pay to oro ne under secretary moro kanyo under secretary ukoni no konege ni jodito gini ok tim kama sirikal nigi chik nitiere ng'ato miluongo ni Justos manyaka ndiknwa ni okay proceed and pay to Justoni idhi yude kuma ne ng'ani otera ng'owa e gigegi makoke yude to onge pesa mora mora manyalo wuok gini dhi manyaka chopiwa accounts office emanyalo pay kati bede mna waziri to barua mindiko no onge teko nikech sirikal chik maran sirikal en ni ko gwene monego bedni approve gimoro ka ken poko approve to gweno koko approve to ken ok nyal approve so mano bende mindset kata paro manyako timang'o nyako loke en wacho bernde to kete tim koro romoni to ne ber miyo sirikal bedo gi direction lakini paro ni owekno bede ni en PSS gi CSS kende ofise ma piny gi tete nyaka lokruok ang' no bedie nyaka luong gi makone gi ni koro wan sirikal ka VOJ oneno no ndik no gweno email to email no bendo roma ok en barua manyaka ang' obedie hierarchy moro manyaka wen please proceed please approve emo mineno ka barupe mang'eny sirikal en gi stamp to en gi signature en gi stamp to en gi signature nikech nyaka obed procedural owuok ka to the office nyaka ng'obed kuma no kumitime gimoro koro mane manyako loki e ka gik manye giwacho mabeyo gi bro bedie tim yero kamano ken weche ma mile ndi nikech chal ka gima jatend piny kuom ndalo malawo 100 le botende no temo iko gi chano sirikande reorganization of his government bedo ni ne wan gi lemo mamoko manyo kaka mar Musalia Mudavadi ni tiero moni kod gik moko manyo wach ka mondo japiny manie kor gweng' lak nyiero gwasi unjitie wach ni malongo en ang'o ing'eni ka ne sine jayo chake ni jasoda akwayo wadonjure soda joturu nikech uneno gima jatend piny timo sani nikech ng'wech kende mano donjo go kachacha ken muge itemo wacha ng'o kuom sirikal mano kalo cha oyo wewe ng'adi awetielo wache ka jonomnika wang'eyo ni soda ber koro ng'ama jadieri bende wacho ni japelo be jadieri japelo be jadieri samose belo to koro wana dieri to miriambo kata matin koro kanyo bang' ne chaka duga wuoyo wach mar adieri kanyo to maduong' moloyo ni waneno ni jatend piny ng'iyo wach mar sa ting'eni gino neno kata mana kinde campaign ma anya paro kane onyalo bedo gi campaign kada kuondi 5 odiochieng' achiel to dhi gi saa kaka onya chano gi ni ma saa 5 ma timore saa 6 ma timore saa 7 apani kama ne gigwenyowa e saa en kama koro nwarito mondo miwa jalupne cha kama pod ne gigwere e yot kucho mondo ging'e ni to en Gachagua koso en Ndindi Nyoro koso ng'a koro maka to ninyalo wacho koro sani to waneno ni nitiere chap moro mantiere kuome ma otemo nyiso joge ka ting'e ni obwogo gi nikech thoth joma nie kacha cha yudo ka samoro ng'eny gin osiepegi to samoro giseng'iyo ni ma to mano osiepna koro wanyalo mana donjo sama wadwaro nyayoro sama wadwaro tapano nyiso gi ni tich nyaka to koro tin nikech ing'eni kong'iyo ing'eni afadhali iwit pesa to kik iwit sa nikech ing'eni pesa nyalo duogi loso bang'e
sa ting'e ni kokadho to dhi kamano higni 5 bing'e ni chiegni rumo koro kanyo to ne waneno ka rikni mone nitiere korka kore ma samoro nyalo biro keto jogi tesre ma bang' kachacha to jatelo ka jatelo koro ng'eyo ni jatelo maduong' cha ka nosewacho ni ei thuolo mar dweche 3 oyud ka wasekonyo joma chandore mantie kod oro to ging'eyo ni ka en jatelo migawo mochung' ne chenro mag pur ka jatelo migawo mochung' ne chenro mag omenda to e thuolo mar dweche 3 ni osetimo gik monyalo timo e thuolo ma untiego gi teko ma untiere godo mane ne japiny oro ma osechande cha orumo kane owacho ni mbolea onego bed ni chopo e thuolo mar dweche 2 ting'e ni kipara para jatendi gi ng'wech modhigo cha tipara ni ang'acha dhi nego ng'acha dhi riembo kata tich kech sani binjo osechiwo thuolo ne od bura ni koro unyalo chako piedho jogi mondo winj to be gitimo maber kata oyo en osiepni koro konya chomi samoro tir nikech ibono ni ing'ama ng'ata koro idwa timo ni koda nade koro othuwi gi sa to thuwi gi japiny be to chako thuwi gi od bura bende nikech ing'e ni kano campaign achiel kuom gik manowacho agenda mare en ni ebwo tende koyiere ma bende oseyiere ne jotend migepe ne dhi bedo kod thuolo madhi e plenary mar bunge mar penjo gi penjo mag sirikal machuno mang'eni mano be ang' no wanalose to gima nitie sani ni osetemo nyiso ranyisi moro ne jogo ni kata bed ni wang'iyo na kau samoro nwatimo campaign kanyakla to tich to nyaka wati kama nikech kiwinjo gima nong'isogi ni jopiny omiya tich to tich magimiyano an bende akawe mondo atudra kodu kaka kanyakla mondo wami jopiny duoko koro nyaka to jiti gimachielo ma samoro japiny biro penjore ni keche jopiny osebedo ka penjo ni jatend piny weche gibedo ga mathoth kendo mamit to samoro inyalo kwanya dieri mana kuom gi kaponi nena achiel adek moko ma samoro timo to thoth gi samoro jopiny wacho ni jatelo ni dhoge mit wuoyo kama to matine motimo nchano ka ng'ato keto kacha ka mbui kacha katun moro mar wuoch mathoth ni e dhot to ng'ato chung kama yiero ni wuoche ma to gichal wuoch go chal te to ging'eny oyiero ni to koro wuoche mane ma kwada kawe kind ma kech gichal te karo ndiko malo kanyo ni mano koro jatend piny manyo miriambo machielo modwa ng'iso koro kaponi weche mane owacho ka gitim mane waneno cha no ken mana mar tipo kata kamera kata Ramogi TV mochopo kacha kata Resident TV mochopo kacha mondo jopiny one to kaponi nyalo ket gi edieri kata nyalo ket gi etim tapan wachomo kama ber orach mana kaponi gin weche mag lombo wang' mag neno nyiso jopiny ni ka wadwaro ng'wech to samoro ng'wejno kumochope onge koro kanyo ema ng'eni koro wan bende kaka koro joma ng'iyo kaka jofwambo nyaka koro waket gi tesre ni tarik makama nowacho ni koro ka tudruok biro bedo ka nitiere kind migepe to be tudruok moro moko choni nyaka ng'ato riti moboke makama wuogi chopo ofis makama makaw juma achiel kapok ochopo obed gi minyago e simu to chopo koro kuon go emoda koro wan kaka koro jofwambo mantie ka waketo gi tesre ni nowacho kama ok otim owacho kama ok otim koro ting chako dogo ne japiny to ting deng ne jogo duto ma bende menyo ka gitayo chenrogo magi wacho ka bende gidhi keto gi tim kata oyo erokamano ahinya nitiere rekni to gi rikni dholuo ariyo machalre to tiegi bende opogore kaka iwacho gi bende opogore wanaket wang'wa mopogore kod mano Ken gi Jeibonya utemo fuono kanyo matutndi to jomoko bende nyalo wacho ni weche gi moko manyo wacho kidek tuno jomoko ohala bedo ni koro buche mag apisa marito mag sirikal koro kik tere magawa hospitality industry nyo bedo gi ng'ikruok ndalo mag COVID-19 to gi ote manyo wacho e romoni kapok kidek dhigo chuny jomoko kapok jowa kwanye gima nitie ka en ni sani japiny dwaro ni mondo ne ni pesa nyalo bedo minyalo tim ga achiel adek nikech sani siwako osebedo ka nitiere ni tiyo gomenda marach e apise mag sirikal ji kodhi orado kamoro to ji dwa ni mondo miyogi omenda mabalang' omenda mar bedo abeda piny kiwinjo ka bura dhi nyime omenda mar wuoth omi tich mar winjo wach timiyo sara omenda mar jogi miwuothogo ma idhi chulo kacha ma jating' ndai mari bere pi kia ng'awa ginego te omenda mana mari mar wuoth ma samoro fuel to samoro goni gi sirikal ma tangi no opong' to pod ichak imiyi mar wuoth omenda kaka idhi nindo to samoro omiyi omenda ma idhi nindo e ot ma sing'alo 50 to in idhi ng'ado kata malo 10 moro dong ichaki kano 40 moro udi koro apani magi te kanyo to samoro konyo jopiny nikech koro nitiere omenda minyalo ket tenge minyalo timgo gimachielo nikech sani nitiere nok mar omenda koro kanyo to wanyalo wacho ni nitiere kare to gimachielo mwanyalo penjore ewi mano ni to
be en yo kende minyalo ndus godo kata inyalo nego no duok chien kwano omenda mitiyo go e sirikal. Koso nyalo bedo ni samoro nitiere hinyruok ma samoro ng'at machielo dhi yudo kamoro, kaka iwacho ni weche mag magawa, joma moko ma samoro ne geno kuom pesa ma kama, kech pesa nyaka bed ka tiyo koluorore. Koro gina penjo manitiere, to gima duong' ni japiny to dwaro neno ni sirikal ok ti gi pesa rieta. Inya tim kod gima chielo kapo ni en kata gero ndara minyalo ne ni japiny nyalo tiyo go. Pogore gi samoro minyalo kunge tikawe titere osara donjo fuk ng'ato samoro ok odhi tiyo direct manyalo konyo piny mang'eny. Koro weche mag kungo tapani kada kungo tapani kanyo to wanyalo goye tik. To mag mana ni obede ni ok en mana sani ka gichako kata ka ne gichako ka gin gi Uhuru Kenyatta nono weche kama kama ka ne ntiere. Ginyalo chake ni kore goye mbaka dweche 2 higa achiel kosekadho. To en ber samoro nyawo duogo donjone kata olo moro duogo donjone. To ji odok mana kuma ne gintiere cha. Erokamano. Ing'e ni thothne budget ma otiyogo sani en budget manolos gi bunge mokalo gi sirikal mokalo cha. Kata ka wageni bunge koyaw to supplementary budget en achiel kuom gik ma ichano pedhe bunge mar piny Kenya. Mopogore kod mano Fred, ing'e ni no kelo nyaka governance kokalo kuom riwruok miluongo ni COG manyo giporo godo weche kanyakla mar temo nyayo tudruok e kind sirikande gi county governments mekwa. En gima nitiere, en gima ji ariyo gi ok nyal tiyo mopogore. Nyoluongo gi bura mare kanyachiel. Iwachano. Victor, kapod ok aduoko mano to weya bie penjo maduong' ma japiny penjo sama wawuoye sani. Maparo ni e gima pek. Japiny penjore ni to e retreat mane en godo ni to gi gik ma giwachogi. Ere kaka konya? Kata ere kamo konya? Kata konya gang'o? Japiny ma sama wawuoye ni samoro koro ridho dhumbe moro mane ochiek. Kata doya alot ne moro kowinjo nyakalondo mar Ramogi kama entiere. Kata ene ndiche moro komuono ode moro olango ode. Kata kama entiere ka ene gari kata ene matatu. Openjore ni to pek mar ngima nikech sama ne jogi dhi e retreat ni kata mane jatend piny dhi e retreat kancha ne ng'iyo thoth oboke gi ute mag fwambo ncha wacho ni gidhi bedo piny mondo ming'i kaka inyalo duok pek mar ngima piny. Mamano e gima ne jofwambo mang'eny kata ute mag fwambo ncha ne omiyo pek ahinya. Mak mana ni kane wang'iyo nto report mane wuok kata mana kuom gini to en ang'o mano wach kuom pek mar ngima kaka pek mar ngima dhi dok piny. Bende nitiere e press release kata conference kata gik mano wacho ne ok woneno ka okelo kata wacho kenge kaka pek mar ngima dhi dok piny kaka nengo mo masani ni malo kata nengo mafuta masani ni malo dhi dok piny gi yo mane. Wang'eyo ni nyithindo dhi yaw skul thuolo ma ok ng'eny ne wigi 3 mabiro sani. Mae pod ok wawinjo ni to kenge magi moketi ma samoro jonyuol nyalo yudo godo yueyo kata nyalo yudo godo yot. Koro miyo magi ka pod ok wang'iyo weche mag saa, rito saa to ber. Mak mana ni rito saa ni onego beni kelo pesa ofuku japiny. Rito saa ber nikech magi kaka organizations kata kaka en owuon oloso ode kata opedho ode mondo mi ochan chenro magi kaka jogi tiyo. Mak mana ni gima ne jopiny rito kacha mondo mi ne wawinji nikech king'iyo sirikande ni ncha ne odonjo sama ne ngima pek. To bende gima yande wawacho ka kinde duto ne sirikal moro amora modonjo sama ncha yiero ntiere. Agenda number 1 ne en ng'iyo kaka pek mar piny nengo mar ngima nyalo duogo piny. Koro anyalo wacho ni gini oko retreat ni kata geno mane jopiny ni godo no nego bed ni giwinjo ni gik makama nengo moko kata kaka ncha giwacho cha gibiro gi plan machalo kamae kopogore gi weche masamoro ene kiro wacho kata jatend piny wacho kuom chiwo weche machalo kaka mbolea gi kodhi gi gik machalo kamago kaka jopiny nyalo yudo yot. Mane gima kuong japiny kuong winjore nekech koda orito sa kata timo gik mamoko gite to japiny nindo kech. Mano japiny penji ni to chalre to romre e konya gang'o. Koro ka pod ok winjo kata mana kaka ne giwuoyo gi governors gi mamoko. Wawuoyo weche mag ng'iyo kaka ne samoro loopholes kata utuchi manyalo beti ni ntiere inyalo duok piny. Mak mana ni gima na ng'iyo kacha ka winjo kaka giwuoyo e thuolo mane ntiere to nyaka sama gitieke kamoro leo gi odwa bedo mapek ahinya ma ok ginyal luongo mibadhi ni mibadhi.
Ne ing'eyo ni gima inyo pacho ka inya ne nitie report mancha ne wuok mana juma achiel kendo mancha ne ogol gi commission mar EACC mochano kaka mibadhi nitiere e departments mopogore gi bad migepe duto pacho ka ma jopiny oneno kuonde ma hinyruok nitiere kochakore koda migawo mar obila ibire migawo mar thieth kendo en gima rach ni gino chako donjo nyaka migawo mar arita pacho ka koro aparo ni bedo ni lipod ni nowuok e sama ne gidhi e retreat machalo kama ma en achiel gima nonego bed ni ker kaachiel koda cabinet mare tend piny wuokie ayanga kowuoyo ker Uhuru Kenyatta ker machon kata jatend piny machon yande kata doko ni ne ok okete tim to bet no chiwo e siem to ang'eyo ni kinde duto ka jakuo ok siem kata ong'e mana ni jakuo ok siem to yora dhi kendo nyori anyora kendo biro kawo koro gima inyo Kenya kuom seche gi kata kiweyo austerity measures mamoko miwuoyegi gin dero motuchi ma ng'ato donjo to wuodho gi koni ng'ato donjo wuodho gi koni ng'ato donjo wuodho gi koni koro kose wuodhi koni to japiny bedo gi gima onge godo kabire penjo ni mondo awene jowete wa bedo chako duok gichal gima nikech wacho ni koro kik wamera ahinya wachal gi mondo jonongo chal gima tumo mana gik mayom gi onge wach kibire weche wach miwacho mar governor kaka no luongo governors gi Victor gima kendo na rito mondo mi awinj ka governors gi wache nyim ker en omenda ma onego beni dhi e counties mapok odhi nyaka sani sama wawuoye ni nitiere jotend counties kata jok matiye counties mapok onwang'o sara nyaka sani nyithindgi dhi onego beni dhi school omenda ma dhi e counties en omenda matin minwang'o ka ochulo mana recurrent expenditures ochulo mana osara lakini gik manyalo dhi e development onge making'eyo sani nego beni governors chiwo weche mag bursaries kaka nyithindo dhi school koro gima japiny dwa ng'eyo kata penjo ma jaduong' ma japiny kuongo penjore godo gimitimo no konya gang'o koro miyo ne ok waneno ka governors gi wuok be onge kata achiel mano wuoye ka kwae kata nyiso ker ni nekech jatend migawo mar omenda bende ne ni kacha mochung' ne aguch piny owacho ka wacho ni omenda idwaro mondo mi kata gikwayo mondo omenda odhi e counties mondo mi odhi okony nikech kata gi rom to onge omenda modhi e counties nikech omenda ni ema dhi konyo programs monego bed ni county governments timo e ground makonyo jopiny koro miyo mano ne gima ne ok giwuoye bura machalo kamano jakom mar Council of Governors jakom mar committee mar Council of Governors Fernandez Baraza mochung' weche mag finance yande bende go poro kane wacho ni kochakore dwe mar 10 11 12 pok yudo bath pesa ma sirikal jachiwo ga kwota mogik mar higa mokalo pok yudo nyaka kawuono kendo aparo ni nyocha gi jiwo duond gi e aput margi mane gichoko Delta House ka mar temo jiwo sirikal ni to jakom mar IBEC bende jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua but VJ kawuono kiyiena to adwa dok ne jatend piny William Ruto gi sirikande to gi Council of Governors bura manya gin godo Nyeri Mount Kenya Safari Club apani Fred gima nyaka wawachi en ni kane jogi oromo ng'eny gigi nyowachi to en nani noko wachi gi galamoro manyeji nitie but jatend piny nyo keto buche matindo gigi kumanyiko ni kila sector bedo gi 90 day plan to gi 90 day plan gini gibro achieve ginade apa ni gima koro nego gitim en ni nyaka gigole oko ne jopiny nitoka koro en migawo mar pur 90 day plan gi enang'o ka en weche mbolea to mbolea ni bro chako chopo ne jopiny chakre tarik adi ten mbolea tan maromo nade ka en weche mag pur kata ni koro idwa mi jopur tingni to tingni gi iyudo gi kanye tiyudo gi e pesa di mani gima koro nego watim ang'o wariti nikech buche to nyo tim ma jigi nyo wache an gi achiel ariyo siepena manye nitire buche gi to kanyalo so kodgi to ne gikona ni gigi nyo tim ang'o nyo wache en mani koro report no mana kaka ne awacho ni burane nyaka wayude ni to ang'o mano wache ma bende jopiny koro nyalo ng'eyo ni details gin ang'ang'a gere manyotimore kanye giloso gi governors wach pesa ma Fred wacho ni nyowuok ma jatend piny nyomiyo gi singo mano ko ni adiera makende en ni kata wan bende watimo ang'o wahinyore wathimba gimomiyo gihinyore ok ni ne giyudo kacha kani nono kaka jalup nosebedo kalieko cha kacha ne ni ane gi gimoro en mana ni budget ne giyudo koselosi
To budget kane giyudo kose losi to nitiere gik mane pesa onego tim. Nikech budget mar sirikal kose losi to mane en. Choko mar osuru bende kosebedo kaber. Nikech king'iyo higni 2-3 mosekalo, yuto mag ji nyodok piny nikech weche mag Covid. Pinje ma bende samoro jamiyo waga hola mayom mimiyo wadiro nwadira pesa kwa dwaro cha bende nyote mang'o wanyong'onyo lwetgi. Kendo koro chopo wach Ukraine gi Russia manyo gore mabende omiyo gik mang'eny, weche mag mo, weche mag cham mawuok kuondego mang'eny mabiro kuondegi nyodok piny. Koro iyudo ka KRA nyomi target. Manyo konegi ni un bende chokie uru, ye uchwale lwetu mondo chokie kar monyalo, mondo kosebiro to giko dwe mar achiel ka wanyalo bet piny twang'yo ni to koro counties wamiyo gi adi to bende wadong gadi nikech mano kende kaka ditimore. Nikech adira makende en ni KRA kata osebedo ni choko pesa to pesa magi choko ni ok chop kuma nonego bedi dwaro chope. Nikech yuto magi ji mapiny. Kata king'iyo mna sekta wa mar fuambo gi keyo ni. Ji adi ma higa mokalo chakanye rumo nyogole tich. Mano ngiso ni pei mayande gi yudo chande odok piny. Gik manya ginyewe duka mar koro serikali yudo godo VAT and all that timang'o odok piny. So okosebedo maber. Nyiepo dok piny. So mano mpaka manye gigoyo. To nyo ukone gi aching ne adiera okenun kende kata wan bende watimang'o waj. Kiloso gi jogo matie serikali. Bro koni ni higa mokalo ema gikuonge neno ka musach gi leo. Jo serikali musach gi ok leo. To sani msara nyonyo e leo. Koro nitiere gik mang'eny ma nyo yie no bende kaka no odonje telo nitie gik mang'eny. Ma gitemo timo mondo gitemie kata gichorie lwetgi matin. To pod ok obedo mayot nikech pesa no pod onge onge. Koro koyudore to gitimo. So nye giloso. To gima dwa yie gi Fred ni japiny bende penjo ni ang'o ma bro konyo kata bro reso ngimane kanyo. En gima koro nyaka gitim. Apanu Hussein Mohamed bang'e bro golo nwa to koni bura manyo obedo nikech kaka nolando bura cha bende wadwa noland di bura nyorumo to buro wacho kama mondo wang'e ni koro strategic plans manye gin kodo cha bro chalo nadi mondo wan kaka jofuambo to gi jopiny bende waket gi tesre mondo ka giwacho ni bang' ndalo 30 ma bro timore to bang' ndalo 30 to mapenjo ni dako setimore kama Erokamano nya daka chiel kende ayie gima omiyo Jay no chako kaluonga ni gavana ni onge ni obol gimoro kucho. Aparo ni jofuambo maneni kacha bende kamoro chalo gima oletwa down ka ok mana jofuambo to bende gi communication department mar sirikal nikech japiny ne jite ok nyal dhi Nyeri kacha kata kama ne gintie mondo mi gidhi gipenj gi to ang'o makoro wache wiwa. En responsibility mar jogi mondo mi obi omiyo kasa magi kete yanga nikech kata wan jofuambo tebe ok wanyal dhi kuno. Nitie mana jok mano beda accredited. Manyedi. Koro kwa bedo gi ng'eyo no ike koro wanyalo piedhe mondo mi timang'o jopiny ong'e gigi to nyaka chop kel gigi e lela ma jogi nyalo ng'eyo. Onge kaka jopiny nyalo bedo bende gi ng'eyo mar gik machalo kamagi. Erokamano. Aparo ni ting nitiere kuom Mugonyi. David Mugonyi. Emmanuel Talam gi tim no te Hussein Mohamed mar temo chungo weche ma onego bendo ne kuom japiny nikech nitiere moko mar very technical ma joma olony gi jong'ad rieko manyalo kolonwa moko be nyaka go kogno nikech ok gimoro amora ma sirikal owachonwa nitie momiyo seche moko ka idhi e meeting machalo kamano tichiko iti ipenjori ni to en ang'o ma ok wachnwa nitiere miwachoni to bende tok miwachoni Moling. moko wachno e wach. Erokamano. Nyakwa Ramogi Jwang' mopogore kod mano jatend piny Kenya Dr. William Ruto bende kaka singo mare kinde ma campaign no chako lieko ni wang' ni jotend migepege duto biro bedo kod thuolo madhi e bunge mar duoko penjo. Kar kamano chenro gi chike matotwak e bunge mar piny Kenya Standing Orders kare namba 253 lieko ni welo kata strangers ok onego bini bede plenary dhi bedo nade wach manyaka seno pogo nyaka jong'ad rieko weche mag chike ma bende nene mopogore. Wawinjo na kaka jatend piny Kenya yande oloso e wach mar yiende jotend migepe ochiw twak e bunge mar piny Kenya kaigo gi kogno. Hata mawaziri wangu nataka standing orders ya bunge ibadilishwe, na uzuri speakers wote wawili wamekubaliana na mimi ibadilishwe, ndio mawaziri wangu waweze kwenda bunge wajibu maswali,
bunge ihakikishe ya kwamba wanawajibika katika nafasi zao za waziri, ili tuwe na serikali ambayo inawajibika kwa manufaa ya Wakenya. Mana kamano jatend piny Kenya kaloso Dr. William Ruto twak mare gi jofwambo gi keyo kane ochiwo moko kuom siro ma sirikande dwano timne oganda. Achiel kuomgi en keto jotend migepe ni nyalo duoko penjo. En gima katiba marwa ma 2010 Fred ne chal ka gima nokwepo chike mag bunge kata matayo twak e bunge, standing orders, bende okoyie matimo kamano. Aparo ni gima ne ok yie ka podoko wa standing en nyaka wang'ini katiba ma wan godo mar 2010 ne oloko structure mar government, nikech ing'eyo chon ne wan koda parliamentary system, to mae ne obiro kelonwa gimiluongo ni presidential system. Koro presidential system ni opogo tij executive gi tij National Assembly kata tij parliament, kaeto chako opogo bende gi tij judiciary. Mae momiyo ineno ni jotend migepe ok yier kowuok e bunge. Sama wan koda gi parliamentary system to tiende ni jotend migepe ni yiero kowuok e bunge. To mae tiende ni pure executive system ne miyo executive bedo gi pogruok gi National Assembly kata gi parliament. Matini ka parliament dwaro yudo kata dwaro goyo kogno, to jotend committees kata chairman mag committees mag bunge mag departmental committees ka gin ema gidhi gi penjo waziri kata gidhi gi penjo minister kata gindiko barua ka gidwaro clarification. Kose migi koka gibiro giwacho ne wabunge. Makmana ni king'iyo from 2013 nyaka sani yiero ariyo mosebedo godo, kamoro ntiere kata wabunge gincha neno ni ntiere ng'ikruok kata duoko magiyudo koa kuom jotend committees gi ok giyud duoko mowinjore, nikech ido ka samoro gichalo joma gidwa ni giwuo e law ministries gi to gionge gi thochgi kata gionge ler, nikech yudo ka mbunge ema oyier mondo mi obed chairman mar committee machalo kamae e od bura, to en owuon ok oti e ministry kata migawo machalo kamae. Koro yudo ka samoro kata thuolo kende ma mondo mi ginwang' godo duoko mag penjogi mipenjogi kawo thuolo malach. To bende ka koro idwa penjo odwa bedo interrogated kata wabunge mamoko gidwa penjo to penjo gi dhoge moko, iwinjo kosiko ni we adogi kata chak miya jumbe ariyo adogi kata kaduog gi penjo. Koro paro mantiere ka ma jatend piny ni godo en ni mondo mi duoko madwarore e penjo mantiere od bura chiw mapiyo piyo, nikech ing'eni kipenjo waziri kobiro kanyo tipenjen to ang'o momiyo ndara makama ochung' pod ok oger, to biro nyisi ni gedo mar ndara makama samoro wasetimo tendering gi gik makama otim kuome omokerot gi kama. To ok obi nyisi ni we adogi achaka dhi penjo waziri mondo eka duogi, nikech onego bed ni en gi penjo no kanyo. Gimachielo ma bende kamoro ne okelo paro makama ni mondo mi kik wabunge kik waziri gi ne go siasa, nikech ing'eyo ni paro mano ochako wuok kendo ni bedo ni waziri gi kata jotend migepe gi oyier gi ko ok gia e parliament, gin jok manineno ni onge gi experience kasto gionge gi touch kata gionge i jopiny, ok ing'e gima timore e jopiny. Koro mae ma notemo lieko paro ni, kata king'iyo BBI bende ne nigi paro machalo kamae. To bedo ni jatend piny masani neno ni mondo mi otimre kama, ochalo ng'at madwaro ni mondo mi penjo ma ipenjo piny owacho mare answers yudi e seche gogogo mok ni gin gik mabedo delayed. Makmana ni mae bende ntiere go kenge manyaka kaluwore bedo ni katiba ne omiyowa pure presidential system. Koro en gik manyaka ntiere pend chike manyaka loki eka bed ni mawaziri kata jotend migepe gi nyalo yudo thuolo mar biro duoko penje bunge, but gi pacha to en gima ber. Erokamano. Ken Muga, ang'eni jomoko nyalo lieko king'e paw siasa kod angoch siasa. Jomoko wacho ni chal ka gima jatend piny Kenya dwarawe wach mar BBI, nikech achiel kuom gik mane BBI no lieko en wach mar standing order number 253 ni mar welo biro kotemne lokruok ni welo koro imiyo gi thuolo mar biro duoko penjo e lo sirikal. Raila wuon no loso nyoro kendo kini winjo kane otemo loso gi jo Mombasa wacho ni dong koro neno ni kane wawacho to nina ni koro wan wakelo BBI mondo mi wadonje de sirikal e tok para. To gima ne olose ka koro dok mane wachne no wacho ni kato bedo ni paro makamano nitie
kendo kata gin ne gintiere kode kinde mokalo. Sani sirikal mar Ruto ok nyal biro donya to loko chike mag od bura to mano bedo mayot ni koro ginya chaka piedho jo od bura jotend migepe od bura kamano. Ok en gima ichiwa tiwacho ni loka chike mag od bura. Kichapa ni kiseno ka gisebedo ka gitiyo motelo ni en ni gitemo tiyo gi od bura mar mondo mi chike moko kadhi e yo ma samoro iwacho ni gin chike moko nego bed ni kadha e yor od bura kamano. So Raila ne penjo ni en yo makare mar mondo mi dhi to lok chike e od bura ni koro chopo nyimol penjo koro en gima pod nitiere ywaruok e weche koro korka weche mag chike ni to en gima onego bed ni koro iloke e katiba kucho direct koso en gima idhi tiwinyo gi e od bura kacha tiwegi kanyo to koro chakre kanyo od bura dhi e nyime. Gimachielo manitie ka en ni ka bende nitiere adieri e dwaro mar telo mar William Ruto mar mondo mi jotend migepe make piedhi kendo non gi kendo ket gi tesre gi od bura. Ne senator ma county ma Narok Ledama Olekina Oloso be kowacho ni king'iyo chenro manitiere ma sirikal Ruto nitiere godo onge adieri e iye. Gimomiyo jotelo moluongi moket piny mondo mi winjruok obedi gin jo Kenya Kwanza mokwongo. Kech speaker mar od bura mamalo en ja Kenya Kwanza, speaker mar od bura mar Senate en ja Kenya Kwanza. Matieni Ruto oluongo jotelo mag ute bura gibedo piny giwinjore to magin jo Kenya Kwanza gi teki medo gi en. Matieni ya kweth makwedo sirikal onge i kanyakla ni. Koro nyiso ni sirikal dwa nonore en owuon. Nikech tend bunge oting'o speaker, leader of majority gi leader of minority gi whips mag kweth mopogore opogore. Mane tend bunge koro. Koro Ledama Olekina wacho ni ang'o omiyo kweth makwedo sirikal ne onge i winjruok moro moketi ma ji obedo piny owinjore ni. Ani koro waratime kama. Yudo ka koro joma manitiere kanyakla mar winjruok ni koro wachak keto jotend migepe tesre gin mana kweth jo Kenya Kwanza. Matieni ya sirikal owuon dwa nonore en owuon. Ledama Olekina wacho ni gino okone ka en gima nyalo biro nyuolo lemo. Kech kaponi ni dwa ni mondo mi ket jotend migepe tesre to od bura kanyakla moriwo koda ka jogo makwedo sirikal, moriwo koda ka jogo manie i sirikal biro gi wich achiel ni koro wan kaka od bura wara ni mondo waket sirikal ni tesre. Sirikal tesre en ni koro wanon ni jatend migawo tiyo nang'o omenda motiyo mano ket tenge osetimo kama ma pok otimo kama ma osetimo kama ma pok otimo kama. Paro to en paro maber no winjore bed ni jogi keto tesre mondo mi giduok penjo. Tinyalo paro ni king'iyo ka Fred nosewacho ka gichopo nyim komiti ng'enyne yudo ka samoro giduogi yawo komiti gi teko. Inyalo paro kinde mano duong Matiang'i mondo olose wach mar Miguna. Nokawo bura chamo loko mare. Musomo ne joka kabisa. Tingeni macha ka poni ne en nyim galamoro cha. Samoro ne nyalo bedo ne matek nikech koro dhok mariek ng'eny. Ero kamano. Wich maliw be koro ng'eny kacha. Te en nyim jo Kenya te en galamoro ma ng'ato bro chome gi wach motemo wacho no ma duoke mochako dok mane line. Koro mano be en wach machielo mantiere kanyo. Koro gima duong' ka en ni to be nitiere adieri e wachni. To gima chielo ma bende samoro wach moling ma samoro pod ok olosi ahinya en ni samoro William Ruto wuon mana kana setemo lieko motelo manyo yo ma inyalo konye godo tich. Nikech samoro nang'isi ni jogero ka samoro tinga mano yiero ka samoro adendwale majanga mosiepne mane go campaign magirengo kama kagi kacha Kithure Kindike mano nga mosiepne mane go campaign magirengo kagi kacha samoro kinyi dhi chomo Kithure Kindike ni kacha ne gimoro timore marach mibadhi moro no bedo kata gima kama no bedo adwa golia piece no nyalo bedo ne matek ting'eni ko kawe mong'ienge nyim joka ka to samoro koro kata ka koro joka wacho ni ka ne ticho tiyo ne marach wadwa ni mondo koro golia piece kono public opinion bero ne mayot teore gosiepe ka pono timo gimoro ma samoro nyalo biro hinyo kara ne siasa ne menyime. Ero kamano. Jaibo nyingine jomoko nyalo penjo ni to en ang'o ndalo machon kane pok bedo katibu manyien ni ne en gima ne wang'iyo neno. Ben ne okelo ber moro amora ne ja Kenya. Sani ma koro wadacho kadoke kama ne waaye nikech kit chal mar katiba gi kit telo marwa governance structure marwa chal ka gima ok oyie ne gini betie. To wacho ni nyaka bedie. Yedi vio gine kane to paro na ndalo moko ne nitie. Akiani en koro masa ni speaker ma county ma Migori. Manu siuga manani Mr. Speaker sa what about Migori? Mane penje manu penje. Hapa ni keto ni jotend migawo dhi mbele od bura mondo penj gi penjo.
konyo William Ruto gik moko ariyo. Mokwongo en maken wacho ni. En ne kapo ni nitiere ng'ano ma ok ti. Nikech jogi to yiero osiepegi. To jogi bendo yiero kaluwore gi gik ma ng'ato nokelo e kampen. Jomoko nokelo mwandu, jomoko nokelo paro. Koro gin gino ma kisungu luongo ni ne reward. Koro ing'eni samoro kimiyo ng'ato gimoro mar reward to nitie kaka ok oti maber, gole bedo matek. Koro koto public opinion miwacho ni gala moro ni miyo japiny no ni Keni to ok ti. Keni no miya lemo to ok tim maber. Koro jopiny chako ng'ur gi chien to biro tokoni ni wuora koro kamochope ni to bro bedo matek. Kata jopiny bro konye mano. Mar ariyo, kane gidonjo sirikal to mae gima nokwongo ne giwacho. Kane winjo ka William Ruto kane chiwo gimiluongo ni victory speech mare, nowacho ni obro loso gi jood bura mondo lokie standing orders mondo yiene jotend migepe otimang'o odhi od bura mondo duok penjo. Maling' mar gini en kama ekech kano loso gi jogego gima giwacho en ni sirikand Uhuru Kenyatta notimo gik mang'eny mabeyo. To nok gigoye oporo. Jopiny ne kia. Emomiyo koro kata thungo jopiny ni jogi nokotiyo to onge kuma de wachen jogi notiyo nikech jogo mane oyier kaka jotend migepe ne gin jogo mane iluongo ni technocrats. Otimo tich maber to kia kaka odhi owache nikech manage sirikal en siasa. Oken bete office ni koritiyo. Nyaki losie gi jopiny, nyaki bedie wang' jopiny mondo ging'e gigo mitimo. Koro gima William Ruto temo ka en ni gimoro amora ma gidwa timo. To kata chieng' moro wagomba kaka gi nyawadwa ma Citizen TV Francis Gashuri. To kone waziri duto manoyiergi. Gima kigone simu ki congratulate to koni ni sani koro an thuolo luonga interview mondo atimang'o mondo awach ni gik maber mwatimo. Sirikand Uhuru Kenyatta nwabedo ga gi shida ni kidwaro waziri mondo bi kata interview mondo pim ni gigo ma sirikal timo ne tek. To ne tek nikech ne gikia ni ka in e ofisno to in ja siasa mokwongo. To tije siasa en ni nyaka angi wuondie ji, nyaka angi wachne ji mondo ging'e gigo miwacho. Emomiyo iyudo ka koro jok manokel ni CS ka neno nego tim mano. Di CS ge makoro ne dhi oko to go siasa to gibende moko notimang'o notamogi. So William Ruto ng'eyo maber. Tikodwa tich maber to en ni jotend migepe ne gi nyako migi thuolo. Gibede od bura ka mondo penj gi penjo mondo gidwoke. Gibedie ni media interviews ka gitimo magina gisika e ute fwambogi. Nyi winjo koko ne governors na bro oro jogi iru to ka gibiro to ging'e ni une jotend county. Ang'o miyudwa orogi mondo ka gidhi kucho to gigo siasa. To gigo siasa mar gik ma sirikal mar William Ruto timang'o timo. So strategy mare yot malich. Japiny ong'e ni jatend migao kiae jatend piny tidhi jatend migao. To ka jatend migao nyalo biro kata kaka koro bondowa kaka koro weekend. Wan gi welo. To gineno gi to giwacho ni si hii barabara mulisema gini kako riadoga wachicha. Hii barabara si mulisema kilomita ngapi? Waziri si utashughulikia to waziri chungto kulo. Japiny ong'e ni madonga mati. Mana strategy mare. So uduoge od bura ber. But gima nyaka gitim en standing orders kata ka giloko ngech ng'eny to ging'enye od bura. Ma piny gi ma senate gi national assembly. Block to gibro loko. Gin gi number. Obedie consultative makata ka koro joma matinegi ok biye lakini omigi thuolo mar bedo gi pachgi mo winji mo nywando pachgi no makata koro standing orders gi oloki nikech lok to nyaka ne loggi. Na winjo ka Kimani Ichung'wa wacho ni ka chokre dwe mar adek jogi bro bedo ni dhi e od bura. Manyiso ni gise bedo gi plan magise loko gigi girito na keto na jogi ni wan eno kama. Erokamano. Obedie gino ma pach jomoko gibedo timang'o nywande to winjruok nitie maka gibedo tipenjo gi apenja nikech opposition wane mwasebedie gini mang'eny ni wale gitim moro marach ni konyorwa to we walk out. Okwa bedie kanyo mondo wapenjie penjo en ni ka kodhi matek to gipasore gi onge oko. Hansa ndiko ne jogi no wuok oko. Gibeda kanyo to penjo nikech inyalo bedo ni nitie ndarani moro, inyalo bedo ni nitie skundi moro,
nyalo bedo ni nitiere kata jogi moko midwa no donje lwenyo donje police to kel Adan Duale to kel Kindiki tipenjo gini to koro Bondo constituency to miyo police adi mondo wang'e ni jo Bondo constituency ka nyithindo adi mibro kaw mabro donje police kata mabro donje lweny kata mabro donje NYS ber moloyo mana kaka ne aneno ka committee mar education nyocha dayo do jodito mag Teacher Service Commission kane gigombo ng'ene formula mane mitiyogo e pogo kwan jopuonj kaka manyien midhi ndege kaka ne kegi kuonde mopogore opogore mane wach manitiere erokamano imiya paro jalup jatend piny Kenya kane en e gwenge mamoko mag Central noluongo waziri mar somo ni kijana ni onge tich ka mie tich umesoma mpaka wapi bado serikali matiyo to mane ma jopiny dwaro kata koro ng'acha okang' no mi tich kata no wuode lakini jopiny gene owadi Kenya donge ni manyo mi tich donge nyo wacho no mi tich ber na japiny matek kendo gino no nitiyo kamano kamano ni gimede gi gima koro gine dwa wil godo matin mana ka wang'iyo pend chik mar katiba mane oketo ne okowuoyo kuom hybrid system makoro neno gima otemo kelo ni en hybrid system nyaka wabed gi public participation nikech public participation mano en kaka William Ruto nene japiny nene nade koro kiko kaka japiny nene kaka William Ruto nene to kaka wajumbe nene to otime gima kare to bende gima mone sumo paro nikech kaugi kama kamae to onyalo sumo paro kata mana kuom joazimio nikech interest en mar piny en mar Kenya mangima mondo dongre koro nitiere seche moko ma onyalo kata mana muonyo sunga mare to dhi gie tok paro gie tok pasia koja kuma jo Nairobi nitiere koja uwe ko gai ma azimio wacho ni gima kama biro en paro maber to bende giuwe mondo gima kama ikoro onyalo kata bayo ndalo chero nako siasa sani no kocho nyako ringre rochiel kamukoro chobe jokoro watim gi mondo gini kik chal ka giminene ka gima en gir William Ruto kata gir UDA nikech ing'eyo ni ogai mar azimio kwa ponono ka opi mang'ich olie gini kaka ni neno chako oliecha mana kaka ni neno olo bede pi mang'ich wajie mocha en gi jok maluwe omiyo mano gima ok nyal gine koro public participation e gini en gima ber to nego odhi bende gi jok piny nikech piny owacho nego bende ne dhi gi jok piny erokamano obro ka oyoyo matin nyakona Gajwang' in kaka ja winjo marwa kendo janeno marwa iparo nang'o kuom paro ma jatend piny Kenya William Ruto yande olieko e twak mare gi jo Kenya kokalo kuom ute mag fwambo ni mondo mi tim lokruok ne chike matayo chenro mag yale bunge mar piny Kenya mondo yiene jotend migepe bire bunge mar piny Kenya kendo migi penjo matek dwari kaloro kod ka gitayo migepe magi obro ka oyoyo madundo kete mana ka ma en chenro mari mar KakaWanene mokwongo tik e higa manyien mar 2023. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo madhia very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar kendo kawo simbi wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa mana Ramogi TV. Ichak kungo chon ni chudo mokwongo kata down payment. Omenda mibiro tiyogo e dar kod omenda mora mora mibiro tiyogo kisedar kendo koro idake. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki hum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo.
sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Maber ahinya kaka ini kendo thapke yo mamiriambo to koro sani ini dwa ketho ngima mar Sankar marach dongi Bihan an benda koe mondo iketa mondo abed jaodi mar adier nikech mano e gima an chunya dwaro anakia nang'o momiyo awinjo marach nikech weche gite nikech ok adwa neno ka Bihan kalelit gite koro chak ng'iyo gi wachno thapki. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Mana kamano nyakwara mgajwang' ma en tielo machielo kendo ma KakaWanene mag bende thothne wabiro somo ote bura mag jokanyana ma bende oro kaloro koda twak mane wan go kinyi ma kawuono tielo mokwongo mar KakaWanene. Ote thoth ka Fred Ojiembo daktari kanitiere Migori wacho kanyo ni owino likowane kok mane what about Migori. Ero kamano je ibonyo kuom paranwa manene no. Aito machielo ka bende wacho ni maka juma ji biro dhi e court. Ka sirikal owuon nyose wacho ni wach mar bigep mag sirikal kik donjne jowetegi e court to gin sirikal achiel. Ma to wach ang'o? Didong ma dhi tuno kinde pesa. Okinde olewa. Ting'e ni gima William Ruto temo timo en ni nitiere gima iluongo gi songo ne collective responsibility. Ka watie twech achiel. Onge gima ni koro ni wathegore to wadhi kamoro mondo watim ang'o othegwa. Ok watie kanyakla mondo waneni to gini nitege nada. Nikech kata kineno pesa mang'eny ma sirikal chiwe do. En cases mowuok ni Fred nonego tim gini to kotimo. Koro Ken otamang'owa odhi e doho mondo chun Fred gang'owa gi timo. So wacho maber no kinde to ok biyudo pesa lakini jo kinde mayalo na sirikal nitiere ofisa to ni jana. Mang'eni Justin Bedan Muturi nigi tim mare. Kata obe nigi kawo mako. Lakini gino to ber nikech ka utie twech achiel to onge tiende mondo udhi ularu e doho. Beduru piny mondo wechegi ulosi nikech sama uloso gino eka tich bedo mayot kodhi e doho to en higni gi higni kapok gino timo ang'o otim. Kumachielo bende ang'e ni ing'eni okinde gi procurement officers mane wacho ni nyaka noped gi sirikande tieng' ariyogi
Emane wajo ni gini mane joma noloso pesa ahinya kabisa. But ngeni kono ma rem kum jang'ad rieko ne sirikal kuso nango chief legal advisor attorney general. But ngeni weche to kalo chincha ne wan gi buche mang'eny state departments, state corporations ne gin gi buche mang'eny mane tuomo gi kanyakla. Ingeni gima ne timore ni kane wachako kech kuma katiba manyien. Tuomruok gi gweruok nyaka ne bedi nikech ji ne puonjore ng'eyo ni to wawuotho nang'o, wadhach nang'o. Koro pani tuomruok cha nikech koro ma en gima manyien, sirikende yie donjo manyien, ji pod ok ng'en to watiyo nang'o. Koro ng'ani temo timo kama to poma kotimo makosa. Okier. Ng'ani temo ng'iso ni mano ok makosa, wacho ni mano makosa. Wadhi e doho. Tapani dhi e doho no bose konyo nikech omiyo wasebedo gi chike moko be machak biro ma kata fuono tiend chikego bedo mayot. Koro bedo mayot ni kata koro sani dwa theguru un uwegi to nyalo dok chien wacho ne kinyalo paro kane migawo makama yware doho nong'iso gi kama. Koro pani chien kacha yore mag dhi e dogo bose konyo wang'eyo ni to wanyalo luwo yo mane kata kwada thego rewan wawegi to en yo mane miluwo. Otherwise dikoro debed ni dogo onge, dikoro jokia kuma chomo. Kech doho no eming'eni koro inyalo ng'ade tie chik, inyalo thege weche. Koro kata ka joma biro nyime nyalo biro tiyo gi mago koro githegoro gin giwegi. To gima chielo ma samoro ng'ato nyalo penjore ni William Ruto kane temo chiwo paro makama. No chiwo paro makama kong'iyo telo mare miluongo ni executive, telo kukuma telo mare miluongo ni executive, kod od bura, koso na matelo mare gin migepe gin giwegi kengi, koso maro nyaka koda ka duol bede migepe mamoko mag sirikal gik makamago. IEBC nyalo dhi kaponi samoro thung'gi gidhi kata mana do ma samoro attorney general chunka to gimbe gi chung kone gi yalo. Ing'eni mago to pod thuolo nitiere nikech ywaro pod nyalo bedo. Koro kapar ni samoro nitie koda ka bede migepe moko mag sirikal modo koda ka duol gi. Gichung kar kendgi. Koro pod ginyama yware gi sirikal kaponi nitiere rem moro mantiere kamoro. Erokamano. Gi kama iketeno mos do bende ber nikech do konyo lak ok lwar. Nikech ka do onge to tiende ni ng'ato dhi podhe lak wadgi. Koro ok wawinjo alternative kaka owache ni. Nitiere mechanisms marge mantiere nikech ji ok dhi ga dhia ni ji dhi. Samoro nitiere gik moko ma for example ka wan wang' achiel to otiye ga ng'enge ma kata temo nyise ni tim kamae to konyal timo. Koro mamiyo wacho ni tim gino sign wadhi rome do. Neno kuom ranyisi gima timore gi wach mar KU Kenyatta University. Mancha sirikand Uhuru dwa kawe gi thuon to VC onyono ka ochung' kar tiende ni nitiere procedure ma ok oluw. To waneno ka the same Ker William Ruto ni ema no oduoke e telo. Koro nitiere samoro ma ok ywaruok te marach. Nitiere kid ywaruoge ma samoro bedo mabeyo. Makmana ni kata ka magi otimore to gima gombo ni tuomruok mancha nitiere kinda sirikand Uhuru gi doho en gima onego dhi mbele. Kata mana sirikand ni nikech mondo gol paro cha yes nikech nitie paro moro ma ji osebedo go sirikand mar William Ruto ne digi no siep do to kineno parliament sirikand ni omako. Koro wan kaka jok mantiere civil society mwang'iyo ing'iyo ni alternative ma japiny ni godo en ang'o nikech parliament already nitiere kamoro liekruok ni paro ni samoro bende doho ni bende chalo gima biro lidho ka samoro go wang'e e ng'ango neni. Koro ponono gibi gipodho e ng'ango ni to kama japiny nyalo ringe onge. Kinde duto nyaka kigero ot Victor to nitiere gimomiyo iweyo gama kati weyo odiwichi moro tiende ni ka yudo ko thung'i ma koro ochwakore to samoro inyalo pusori gi yien maber ka onge kama japiny nyalo pusore godo to tiende ni pinje sirikal nyalo pungo jopiny ma kata kaka jopiny yue onge. Sirikal chalo dala ng'ato ma luokni gi timbegi ne nyaka bed gi rot moro ma jaduong' kodonjo koiko duonde kuwuok e budho gi jodongo wetene maka diponi ng'ato gajore e dala to nyalo donjo go ok odonj gi rangach mong'e ni mache wuono nyaka koro donjo e dala wuon dalo biro but gima bende Fred wacho malong'o en ni nyaka wach ni agie ni koro kaponi nitiere gwenyruok to udhi kanye. Kisungu wacho di alternative dispute resolution. Ubede ni en aput mani kanye to jomage ma jo committee no. Maka ng'e ni migapa ni kan gi problem kata gi weche ma migawo mamoro ni okawinjarago. Ta report ta koni jowete. Kuma Victor nitiere cha an kod gigachiel 2 3 masetemo wacho negi tok giwinja.
koro luonge uru miuru samath mondo bed koda piny mondo wawinjre mondo gino tim nikech doho bende samoro gik moko budhe weche budhe mang'eny nyawinjo kanyo kotemo lieko ne ing'eni migao ka migao gi departments gi wan gi legal officers gi company secretaries gi ko legal offices go ber ka tudore mar tieko weche gi kigin ma ok gi menye do nikech do sani wan gi dhungruok mag buche ng'eny ma kata magi bende nyalo kawo thuolo malach ahinya mak mani bende jong'ad rieko e yore mag chike mag sirikal bende koro nyaka tim tijgi maber gimomiyo wacho kamano king'iyo kata mana counties mekwa mamoko nowito pesa mang'eny nikech koso luwo chik county ma Kisumu county ma Homa Bay ahinya te wach mar chief officers moko mane terms mag gino bedo terminated to ne gidhi e labor court ma jogi nowacho ni jogi ne ong'ad orak margi kapok orumo tok chik gichamano sara gichamano sara to gionge tich to tingni tedhi ne japiny mano biro bedo maber nikech sama nitiere jok matiyo nikech adira makende igeni wan kaka jok mandiko weche ohala wawacho ga ni sirikal e kambi maduong' it is the largest enterprise in a country tigeni nikech kore en kambi maduong' no kambi ni nyaka los kode pesa so nitiere ji manitiere ata sirikal monge ni mate chik lakini uko ni dhiura dha mbele onge gimarach nikech ang' uko ni kusetimo mudhi mbele marach no to ka jodhi e doho kacha to nitie kaka obro lose gire moro timore mang'eny en bende ne nikech wakili kaonge bura moro moro donjne kambi kama ine wakili mano gene tich be koro onge to bende Victor mana dakika achiel kende gimoro nitie ma samoro bende understanding tek momi neno mibadhi nitiere king'iyo bad migao moro amora kata obed mana parastatal ibiro non ka nigi legal manager kaito kende office mar jang'ad rieko mar piny owacho attorney general bende nitie tibiro yudo ka sama gin gi wach modhi e doho tido ka attorney general ok yal case ni legal manager ma bende imiyo omenda mathoth director mangima bende onge case ni idhi manyo wakili oko koro penji ni to kare ang'o momiyo jogi nitie koro aparo ni kamoro bende onego bed ni chik moko gi ket mang'iyo to nitiere okenge mage mako gikie eka koro pend me kata bad migao nyalo dhi manyo wakili oko nikech thothne giwacho ni ing'eni gi kawo gimilo ni commonwealth practice ma bende migao ka migao bedo gi panel mag okinde IBC nigi legal officer ma gichamo sara gi nyingi bang' gi panel mag okinde gi mamoko bende ma chiko yiene gi mondo gitim kamano koro kolok chikego ma keto gi akita kamano eka nyalo bedo to gi sani to bedo matek ahinya sendiki ni koro in men okil koro in ma nyaka ichung' e bao koro kelwate lwar mana kendi emomiyo bende na wacho secheka ni wach ma William Ruto wacho ni odwaro efficiency ni mondo tich obed mayot mani kamoko ne gindike barua inyalo go simu to gik moko timore bro bedo matek nikech processes mag sirikal nitiere moko ma ena kisungu maber wacho ni by dint of this letter to ito ni go simu koro ing'e ni bro penji ni ere barua nikech nyalo paro ndalo moko kata ka koro Nurdin Haji apani nodwa temo golo case moro e doho to no penje ni to tang'nwa barua mana indiko l'office attorney general ni gin udwa temo ang'o to barua no ne onge ne giwacho ni they caucus ne giromo ma giwinjore to kore ni ka barua no onge to onge kuma nitiere ma sirikal manigi rekod ma wacho ni nuwinjoru so barupe gi nyaka pod ndika so bro kawo mana mondo olok chik mondo gik mang'eny ma giwachogi otim ang'owa mondo bedie tim erokamano jatend piny Kenya yande olieko ni dwe mar 6 karach ahinya migepe mag sirikal gi chenro mag sirikal biro bedo yor lony manyien manyasani ma digital nyakore magajwang' ote thoth ka Happy New Year Ramogi TV umora kabisa Collins kachiel kod Okoth wacho na kanyo kaunti county ni utemo fuono weche mamulo ngima oganda an bende nawuok nono e wach mar retreat kata kamano reorganization mar government it is something ma is welcome senior bonyo ichichowa gidok ne tend piny owacho jopiny ne statement nyaka ketne jopiny ayanga kuro rumo ma ote mar anja kano kubura nyinge to kondika enya erokamano ahinya maka juma nyakwar Paris gi Fred gi senior J Bonyo wacho weche mangima mak mana ni tabu manitiere kuom japiny eni japiny usiku maningi madok piny karang'o ng'isgi ni jatend piny Kenya nyaka los
siro mar duoko ngima chien piny ok dobi nyadichiel kende, otherwise nyis jopiny pes jodongo chako donjo kawuono. Kawuono tarik 9. Koro achudhe ka. Achudhe ka. Achudhe ka omen mabor ya. Omo be un ga chudhe. Nagone chali simu. Giliwo jodongo koting'o mar mauta. Ema chal ka gima dhi kawo pesa cha. Erokamano. Maka ji madhi bedo mondisore. Nimar Opiyo Wandayi and the team nyakoro yuanat mondo mi gibed wenge jopiny. Otherwise oporo magigo e liete ok kony. Wadwaro gi e plenary mar bunge kacha. Okay, wach magiba kabisa maluongo ni Abel Odhiambo kawuok Gango Mugao dala mar Alego kacha. Asante sana. Ore thoth ka ndi marwakwa e team mar KakaWanene okinyi makawuono mora ahinya kod Mgajwang'. Mopogore kod mano, jatend Azimio la Umoja Migosi Raila Amolo Odinga yande okwayo governors mag Azimio la Umoja ni mondo mi oti kanyakla kod sirikal mar Kenya Kwanza Mike kanoloso e wach maket kod mano. Katiba mpya inasema ya kwamba there are 2 distinct levels of government, the national government and the county governments. The 2 are distinct but must cooperate and work together. Hiyo iko ndani ya katiba. Kwa sababu gavana akisema tutafanya pamoja na serikali kuu, sio ati yeye sasa amedefect ameenda kwa serikali hiyo. Serikali na vyama ni tofauti. If a governor says I'm going to work with the national government, does not mean that governor is defecting to Jubilee, to UDA. Kwa mkiona Abdul Samad ameenda katika State House, anaenda kwa sababu amepewa kibali na chama chake kufanya hivyo. Wale jamaa kiona yeye kule anasema huyu jamaa anakuja kwetu karibu sasa yeye kama mmoja wetu. Hapana. Hajakuwa mmoja yao. Jatend ODM kendo jatend Azimio la Umoja Ramogi Ajwang' Migosi Raila Amolo Odinga wacho kanyo ni kai neno ng'ato ka wacho no dhitiyo kod sirikal mamalo ka oja pati mar ODM kata boma bul mar Azimio la Umoja ng'eni omie thuolo amepewa kibali omie thuolo giteko mar party giteko mar katiba kako wacho no magi sirikande ariyo manyaka tika nyakla kado bene tije gi upogore jeibonyo magi mosebedo ka eni waketo ga wiwa mang'eny siasa molo gimoro amora nikech kata mana picha ma jotelo goyogi tiyudo ka kweth mopogore opogore jotemo ng'eye mopogore opogore. Apani Raila Amolo Odinga okonyo mokalo ahinya governors makaluo gigi manyo wacho no tageno ne jopiny owinjo nikech VOJ sirikande ariyo gi nyaka tika nyakla nikech pesa ma county tiyo godo wakanye ai sirikal mamalo county bende koloso chenro mage mag dongruok ogeto mondo sirikal mamalo mondo timang'owa omiye sir e kagi gidi chopo makare kata mano sara mag governors kata mago sara mag governors GMCS to japiny oketo kuma koro ne sasa makata kone Gladys Wanga kanye koro giloso gi William Ruto Nyeri Mount Kenya Safari Club kumanye gintie to niyo koro ne pod japiny ohero gimoro ni pod wan gi lit pod wan gi kuyo gini pod lit no to ento koro osekasoro odhi kucha sani koro gavana osechamo muma koro nyaka bede no tiyo ne japiny to bro mnatiyo ni maber ko winjore gi sirikal mamalo nikech king'iyo kata pod aduoge Homa Bay William Ruto kano okuongo olimo Homa Bay no koni gibro loso weche mag affordable housing to nitie dhano mano kuro kabisa mokoni to okodhi olos thurgi wan Homa Bay ka ng'ama mokoni wadwa udi mipango nitie mjumbe moro mano wuoyo kamano to gimomiyo ne owacho kamano en nikech ni neno ni pod chon ni si county kata jogo moyiere ODM kata Azimio okonego modher kata pika moro achiel gi sirikal mar Kenya Kwanza gima Raila Odinga wacho no ber mokalo nikech koro miyo governors wagi thuolo nikech nyalo neno kata chieng' moro Kanyang' Nyong'o Geri odhi sign deal mar apani nen mar solar madhi beda apani solar maduong'ie moloyo piny Kenya ka State House to dhano to ni koro wuon Lupita bende koro cha osewewa wuon Lupita bayo gi joka
Japiny nyaka ng'e ni sirikal mamalo gi sirikal mar county nyaka ti kanyakla. To jatend sirikal mapiny en gavana. Jatend sirikal mamalo en William Ruto. Jogi nyaka go mbaka, jogi nyaka gore simu. Nikech sama gavana orengo oneno kasi ya wakacha. Nitiere gimoro moneno ka national government nyalo konye. To kawo simu to gone William Ruto to kone ni bwana anto siaya ka adware konya achiel ariyo adek. Te ka William Ruto kone ni sawa. Abro oro waziri mara Murkomen ka en weche mag ndara. Nikech ndara nitiere moko manitie national government, nitiere moko manitie county. Ka en weche somo to koni skunde masiagi wadwa hera achiel ariyo adek tikone ni sawa abro oro mochogu ugogodo mbaka mondo tim ang'o. Eka tich ditire. To kwa bedo ni wane jogo mani koro ni gimoro amora ne kwaneno kata MP ni no mosore gi Ruto, omosore kata gi waziri moro mar Kenya Kwanza. To ne otimo kamano to chunywa pod late. Uchiega dhola, sijui timo ose chopo sama koro nyaka wang'i mbele. Ne wawacho ni sirikal mar county katiyo ni maber to ber. Sirikal mamalo ni William Ruto nosekal. Kata bed mnani jowa mang'eny ok bi winjre gi yo manomiye godo. To ene ma ene kom joji nodhi e doho madoko ni oyo ng'ani mano yier nyaka koro wati kode wabunge wabe giwe bedo jogo kendo ng'ato wacho kanyo ni gima gihero ni liete giwe timno kodhi maber ni koro jotend migepe bro bire od bura tipenjo gi penjo mang'eny manyande gi penje liete gi penj kuro to gibeda beda thuolo kata ji ni kuyo gibeda beda thuolo maka idwaro kata ni en gimoro mineno ni constituency ni inyadhi lose gi ng'ato mondo kaw ni polise mang'eny mondo kaw ni kata NYS mondo ka koro in kata gi university to university sani wang'e ni nigi shida mar pesa to nitiere development partner moro mabiro madwaro university moro to waziri ong'e ni Bondo constituency Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology nyaka waluonge gi nyinge ta. Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. Nyimbo med science gi technology no. To nitiere kony kata donors madwa partner kode. To waziri mar education ong'e ni Gideon Ochandanyo okelo request ni ka nitie gimoro madhi e universities to mine bondo. Mano nitie. To Tom Mboya wang'e ni MP ma Homa Bay town opondo Kaloma. University mani kanyo no nitiere kony mara manyalo biro universities timiogi mane kaka dwa ger pinywa. Ok tok matek magimora mora maka ng'ato dwa temo timo makelo no ber to ochiega dhola. Chunywa pod lit pok wachango wachanguru. Erokamano. Ken en wach mang'e ni kaka JB owacho chal gima governors ogonyi thuolo makadwa ahinya. James Orengo tarik achiel chieng' nyasi mar World AIDS Day en owacho ni kaka ng'amolonyo weche mag chik kendo ja siasa matene mongogo e paw siasa nowacho ni en boyo ikore tiyo gi sirikal. Jalup governor ma Kisumu Dr. Matthew Owili bende yande owacho ka otuomo kaka katiba wacho ni jogi nyaka tika nyakla wan ipod nwata mala 15 kende jogi donga pata mala 85 nyakwa tiko ri kanyakla mana rieko kende mara ngo miyo jowa pod lorore e paro moro ni ok nyalre molo japiny mane gi teko kaka jago kura. Apa ni Raila ne temo mana paro ne jopiny nikech ng'eni suku moko osebedo ka nitie nche nitie maling'ling moko ni samoro governor ma Mombasa Abdulswamad Nasir nche ne samoro temo donjo kocha governor ma Kisii Simbarati governor ma Kakamega Fernandes Barasa e kind mamoko koro lime mane Raila otimo Mombasa cha apa notiyo gi thuolo no mar mondo mikoro oketa dieri mar wach nikech kancha ne girado Naivasha ne romo margi mar jotelo mag Azimio to magi achiel kuom weche mane gilose makmane nok gilero oko ni wawuoye magi matuta ahinya to kiwinjo kaka ncha ne John Mbadi ma jakom ODM Edwin Sifuna ma en jagoro maduong' kaachiel kod George Alado ma en senator MP Makadara giloso ka giwacho ni winjruok marwa kancha ne wabedo go Naivasha en niya wane waseyiero ka jopiny gi jopiny kaka jotelo to koro wane e sirikal kata obedo ni wane e sirikal mar Kenya Kwanza cha wan sirikal koro ko sirikal nyaka ti kanyakla ke jite chulo suru koro pani Raila ne temo ngiso jopiny ni kuneno ka governor makama oromo gi samoro jatend piny William Ruto kama kike uchak go e ngero moro masamoro ni echo Raila koro chodhi ka Ruto to gima duong' mapende pod siem mabende pod gichiwo makata en owuon to noko wacho moriere to siem mang'eny pod ne gimiyo jogi en ni ok udhi tiyo gi Kenya Kwanza kata UDA
utiyo gi sirikal. Nikech nitie mendene moko ma samoro nyalo bedo mag siasa. To gima gitemo bende siemo jotendgigo en ni kech nitiere ojanja mag siasa ma iwacho ni samoro kweth mar Kenya Kwanza nitiere godo. William Ruto en ja siasa motegno. Koro kata kupano utiyo kanyakla kodgi, kik ubede mendni moro ma samoro upo ma kuchopo e kamoro ma koro siasa oywau mubedo jokocha. Atamalo 85 ni en nyaka lare. Nikech ng'eni Kenya duong', gik monego tim be ng'eny, sirikal be ywak ni onge pesa. Matin ma gin goni, embe nyaka pod lare mana gi jite. Keche okodonya kuugo ga mayot, nikech ka ng'ani dwaro cho, ng'ani dwaro cho, ng'ani dwaro cho, ng'ani dwaro barabara, ng'ani dwaro barabara, ng'ani dwaro barabara. To cho e kind adek gi onego bed ni ng'at achiel ema yude. Jo barabara adek onego bed ni ng'at achiel ema yude. Koro yake joketa nigi dhulu moro ma giwacho ni jatok ok ng'ong'ne. Ok dingo koro kata bero ni ichulo suru to nitiere gima inyalo ng'isi ni riti. Ichulo suru riti. Koro kapok ong'isi ni riti nyaka bed ng'at moro ekinde ma in ok dhi ng'isi ni riti, ng'at machielo be ng'isi ni riti, kech in ing'e kaka ilombo gicha mondo bi koru. Ma koro kata ka koro incha neno ka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ondiko chieng' mancha ne girado gi jatend piny kanyakla margi mar riwruok mar governors. Kendo mondiko moketo picha mowacho ni koro mane an ne wantiere romo mar ka jokanyo mag riwruok mar governors waromo e romo mane otelne gi jatend piny William Ruto, wawuoye weche mar kaka inyalo dhi nyime gi chwalo dongruok mag kaunti. Koro ng'eni osegony gi thuolo e nyim jo Kenya. Matie ni en gima onego ne giseng'e ni gitimoga, to samoro wuok oko ne tek nikech idhi wire siasa. Kiwuok e Facebook ka. Koro Raila nomiyo mana joka chir ni gi jopiny bende chir ni an owuon agonyo jogi thuolo, onge ng'ama geng'o ne mondo kik ti gi sirikal nikech kacha ema mwandu wuokie. Apenjo niya, ng'ama nobiro ka gi paro ni jakom otamo joge ni kik ti gi sirikal? Ok mano koro paro mar siasa. Paro ma ji oketo ka nikech weche mag siasa. Pok nobet ga. Nikech sama jogi manyo kombe gi Fred, ging'eyo tije ma onego bed ni gitimo. Jogi nyo ni e bunge thoth gi mano yier kaka governors mekwa. Ne ging'eyo ni chik wacho nang'o kuom tijwa, chik wacho nang'o kuom tij sirikal mamalo. Kaka kapok ineno sache ma iwacho ga ni nitiere gimoro matimore matwerore e od bura. Tiyudo ka samoro kweth moro luongo joge. Ting'eni kapok oluongi samoro ne gin gi paro mopogore. Ka gichopo ka ching'isi ni koro un kudhi kacha to mbulu igoyo ni gini walwaro. Koro kata no kidware kata idware. Tidhi kacha ni koro duod buchu. Koro kata ok idware. Tiyudo ka joge sama koro kapok gidonje kacha mondo igo mbulu, ging'ire giherore ni oman unu dhi dware. Bwana wan ng'ino ng'iswa ni nyaka koro wakadhe. Koro ena ni koro siasa. Nitiere jangolo moro nowero wer moro mane olak kabisa. Ne jomoko nokawe ni kagima ne ochalo ng'ama bolo wach ne jogo kura. Nikech jotelo gi samoro ginyalo twere paw siasa ka. To giti to chachiel. Niluonge ni wajinga nyinyi. Atimo mos kapo dipo ni wach na chwanyo jomoko. Mano ne to mano en mana wer. Luongo ni kaka sungura kaka empire. Rabbit. Victor, penjo maduong' man ka ka ok anuoyo gima jowadwa osewacho. Aparo ni jopiny be riek. Josiasa gin joma wajanja. Kendo onge jasiasa ma jaratiro kata chiel. Bora ni ng'ato osebedo jasiasa, kata obed mana wuonu monyuoli, to chakre chieng' molando ni en jasiasa, chieng' no ok obi neni ka wuode, obiro chako neni kombulu. Ong'eni dala naka maka doro MCA, to senge ni dala naka to kugu kanyo, to senge na anyuondwa ka. An gi ji kama. Koro gimo mineno chich jopiny osebet godo en ni incha na wacho juma mokalo ni ka ng'ato miel to wamiel kodgi, lakini miel kodgi king'iyo wang'e tir. Luoro ma samoro se dio bet ni samoro ki miyo ng'ato yuri miel godo, tineno kodwa miel ma kumineno kodwa bai lwete. O miel mokritwa. No ka samoro miel ma samoro chiji ne keteno ka lwete dwa bude yo ondinge sana. Mineno ni ma be en miela. Koro kaka timore kocha e kaka timore bende siasa. Penjo mwa penjore ni to line mantiere kind tiyo wang' achiel ni. Gi kizungu penjo ni
there is a thin line between working together. That margin gi kizungu. Koro samoro kae ema jomoko dhi matiyo wang' achiel mipoka gitiyo magidhi kocha. Nikech jasiasa mora mora ok tim gimoro nikech ohero jopiny. Jasiasa timo gimoro kata otiyo gi jopiny mondo otiyo gi chandruok kata gima jopiny onge godo no mondo oyud gima odwaro. Asechiwo ga ranyisi ka pile ni ka pi anyalo ng'ado pi ma biro Royal Media kae. Kae ta wuoga bia luong jok matiyo Royal Media kata wach ni aneno ka pi bende chando u adhi keto no. Mondo koro umodha pi. Ka anyalo ng'ado pigno to ber mondo ati gi mano. Koro josiasa kinde duto tiyo gi interest. Giwacho gi dongere ni a politician is not after your interest but he uses your problem to solve his interest. Yes, his interest. Kore momine no kinde duto luoro bedo to luoro ma jopiny nigo kata mabende jakom nyalo bedo go ng'ata ng'ata en ni chakore ga kamano. Omenda oloyo ji. Simon mineno ni nombogo nyaka Yesu. Koro samo jiluoro ka Simon nombogo Yesu ang'o ma Simon ndhogo jakom kata ndhogo jopiny. Koro nikech wan dhano emo mineno luoro gi samoro bedo to bende William king'iyo en ga ng'ama Simonde ni oko. Wacho ni lwete ni oko. Koro lwete mosebedo oko ni king'iyo kata thuolo onge ofuko muso lwete. Ok en muso lwete. No mineno jok manotemo miel kode. No miel modong' koni. Koro gima nyaka wapenjre niya. Nitiere gik malerie katiba. Ma katiba ni sama nokelo weche mag devolution ne temo golo weche mane ng'ato nyaka dhi lam ker. Mtukufu rais. Kawuono achoko joka bonda biro godo. Jogi gite gilami kendo giwacho ni ni wuon gi eka mi gimoro matini dog godo gini bende samo migo to lal gi eyo moko chopo ne jopiny kuri tiyo gi jopiny mondo jasiasa yud gima dwaro mae momiyo katiba ne okelo functions mobedo devolved magin gima duong' madwarore ka mokwongo en ni pesa odhi e counties 35% cha pesa no kodhi kuno to top governors ok bigo chong gi ne sirikal mamalo ka 35% cha Fred, 15%. En 15. Talking here, Sirikandu William kanetimo campaign no wacho no bitere moloyo kata mana 35% medwaro. Sani koro mano kuwe. Azimio no wacho ni gin bende gibitere 35 gide loko katiba mondo gitere chigi mana gure kanyo. Mondo tere malolo. Inyalo kete 35 inyalo mede. To kata mana 15% ni bendi winjo ka en of the last audited budget. Budget. Sibiro no anka samoro budget masani gitiyo godo chiegni kata mana 2020. Ok en up to date. Koro miyo ido ka sirikal gin ga wajanja. En ni kidwani mondo mi ng'ani olami titame resources. Kae to biro idiro ne. Gima nyaka ing'e ni jogi gin josiasa. Awacho chien mokalo ni chien mane William ochamo mo mane obola piny ni to gima nokwongo paro mugi ken 2027. Kenda se wacho ga kai ni wabiro ng'eyo kit William bang' yiero ma 2027 oksani. Koro miyo luoro mineno ntiere gi gima nyaka jopiny ng'e kata governors ntiere nyaka wabunge gi ntiere ni jopiny mitiyo ne gien jopiny achiel. Waduto wan jo citizen mar Kenya. Mana ja citizen mar Homa Bay kata mar japiny ma Bondo Siaya County ni. En bende japiny ma ja Kenya. Koro kowinjo maber to mbele jo Homa Bay samo winjo maber kata jo Kisumu winjo maber en ja Kenya winjo maber en gi ratiro mare. Erokamano modong' ahinya. Nitie gik moko ariyo ma winjo kanyo kuom jowete wage. Ing'eni luoro nyo nitiere sirikal mokalo ni justice system marwa nitiyogo e chwalo dwaro mar siasa. Koro nitie governors mamoko ma samoro bende luor niya nitiere gik moko mane lawo gi chien kocha kane gin e kombe mamoko ma samoro ka ok gibedo machiegni kod jogi tinyalo chier gigi mano bed po nitiere. Jomoko bende nyalo go kwan ni 2027 ngima na e pau siasa ka dhi bedo nade nikech japiny to kong'eyo ni ma en tiji kaka governor to ma en tiji national government en kana rach mar national government ubro penji nikech en gi oneni kaka gima ng'ama yot mondo chop ne sirikal mamalo molo kaka en do chop ne sirikal mamalo. Koro jogi ni akikiore mano gima wiya wil godo Victor. Ntiere tiyo wang' achiel ni oseti kode bende marach mana kaka iwinji wachono e sirikal mokalo ncha ne waneno ka jok mane ni mabor gi sirikal ni mako chieng' tich abich ka in gavana to ko maki chieng' tich abich tiwuok chieng' no to bende ido ka seche moko state kata piny owacho o sponsor impeachment motion mi ido ka ng'ani obedo impeach sani
to kiny deputy ne osebedo sworn in. Ting'eni deputy ne kosebedo sworn in onge thuolo mar dhi e court. Wach no orumo kamano. E achiel kuom cases mamoko ne waneno koro igolo oko gi. Koro mo mineno awacho pila ni japiny kinde duto nyaka bed ng'ama chich. Chich ber. Gimoro amora ma in godo bende chich no ema miyo sama governors gi miel kocha to gi miel ka ging'eni jopiny neno gi. Koro mano en gima ber. Ing'eni gima Fred wacho no ber. An kane campaign orumo ma koro yier ji office na penjo kendo na wacho ni kane neno ga governor e gweng' dideke juma koro kibinene kane in ng'ano maka governor dwang'e ni to gweng' chalo nang'o to goni simu oko bigoni nikech koro sani osechopo chamo muma odonjo office in ngas to sama osedonjo office ma in ngas no nitiere tije mag office manyako tim mamiyo simo manogoni to penye nyakwar Perez to kawuono chio nade gweng' chalo nang'o miya laini mag liete ang'ini adima bire tadima orie mago kodo tim sana nikech tije ng'eny motimo koro gima dibedie maber ka governors gi bende timo nikech ka gidhi girado gi jo sirikal to japiny bende nyaka ng'e apani dibedie moloyo kendo na wacho ni office governor nyaka bedie gi department mar tudruok kata communications motegno mamiyo ji plan mar governor mwang'e anani governor ni to jumani to onge kanyocha December ka governor ma Kisumo nyok ne deputy mare William mane dhi kamoro amora to ne chopo kama koro dhano chako penjo ni to governor ni kanye dakwanene mo William adhi timo gimoro amora to en office mar tudruok ne makoni oyo edwe makama governor onge governor ni e rusa juma mwachako ni governor dhi bedo gi rombe machalo kama nikech eka japiny bedo gi ng'eyo to japiny bedo gi yot konano ni gima governor timo ni ber to bro timo ang'owa obro puoyo to bro siro wabedie jogo ma huyanga aneno ga ka sirikal ka office jatend piny Kenya igolo gimiluongo ni diary mawacho ni jatend piny ang' nodhi ka to kinyo timo kama to rado gi jomoko ma kama miyo japiny bedo gi yot mar ng'eyo gima jatende timo to ka koro jatelo lal to onge wach moro amora tang' ni nene ni no nene State House no nene ka en gi waziri makama japiny chalo bedo ni karamanyocho lal ni kara joge mane seme so nego bedie yo moro ma en huyanga ma japiny ong'e kuma jotendgi nitie gi gik ma gitimo mondo ka jopiny timo ang'owa siro gi maber to bedo gi yot mar ng'eyo kaka chenro mar sirikal. Erokamano. Sama rengo matek mokalo nyakwar Mugajwang' iwacho ni achiel kimede achiel bedo ariyo ok 11 kaka Jay Bonyo ne temo gilo wach mar lal mag governors mamoko kod fuok manitiere e weche mag koso tudruok kiweyo fuok gimiluongo ni speculation kata chich gi paro mamoko ma miriambo bende nyuolore mathoth mokalo nyakwar Mugajwang'. Opogore kod mano jatend piny Kenya Dr. William Ruto igeno ni bro yuoro e nyasi mar goero kamano mobag kod jatend migawo mochung' weche mag ICT kod digital economy ma Woodra Rieda ma bende ochan tim tarik 14 dwe ni higani. Jatend piny Kenya bende chan ni bro dhi e chowang'e e chenro mopogore bende mag dongruok mar pi kanyakla kod bende mar wang' apaya. Magi duto nyakwar Mugajwang' ochan tim giko odira ne wendo biro ma doko limbe mare mar ariyo mar mobiro Nyanza no chako gi Homa County e nyasi mar alam ma bende weche no bedo mang'eny ahinya obiro Siaya ma bende en simba siasa mar Migosi Raila Amolo Odinga ma bende governor mare en ja ODM osegony gi thuolo ne opango gigi moluwore manadi ne ya Fred aparo Victor nekech wang'iyo ni chenro mar KakaWanene kinde duto nitie gik mwasewacho ka mang'eny to waneno ka piny owacho timogi kendo waneno ka governors bende timogi. Paro ma nyalo temo chiwo ma duong' nekech wang'iyo ni nchane wa e yiero mane nigi division jotelo jogo mancha ne oyier kendo aparo ni asebedo mamor ahinya gi jatend migawo Owalo nikech kineno kaka Owalo timo siasa ge pod ok obedo gi siasa mar ayany pod ok obedo gi siasa ma obole weche koni gi koni en ng'at modich gi tije mane ker omiye koro aparo ni jopiny ka ker biro en wendo jopiny manyalo wuok oko ok awach ne ng'ato mondo dhi ok awach ne ng'ato mondo kik dhi but aparo ni gima ber nikech William Ruto
en ker makoro ntiere pacho ka en jatend piny, waonge gi jatend piny moro. Kobiro to nekech gima important ma jopiny dwaro en dongruok. Kobiro launch weche mag program, weche mag pige, weche mag gero ute, jopiny obi mondo mi oyuor karombgi kaka ginyalo, nikech sani koro yiero nosekalo. Wayiero mwadong' godo en 2027. Koro gik manyalo kelo dongruok, nikech kata obi oloso ndara, onge chieng' ma ndara no gachi biro tamore nikech owalo emane okelo jatend piny kane ibiro loso ndara no. Koro aparo ni en gima ber mondo mi jopiny owuog oko, mak man ka nitiere ng'at moneno ka samoro en to chunye pek godo, bende en ratiro mare mondo mi kik odhi. But en gima ber ni jatend piny kata doko nyicha ne ok nwang'o ombulu mathoth e gwenge makaluo, to biro gima ji dwaro en dongruok. Koro mondo be ji owuog oko piny. To bende jogo ma advise jatend piny kaka Owalo gi jok mamoko, bende nyalo nyise mondo mi otem ogwel wabunge bende, nikech wabunge seche moko wacho ni anok ogwela. King'iyo gima ne mbunge ma achiel kuom wabunge ma Mombasa ne wacho nyoro, iluongo ni Mwinyi, Omar Mwinyi ka okakoso. No wacho ni e buche miluongo wae mag kergi, no wacho nyim jakom, wadhi adhiya to kuno wan bende kata thuolo ok miwa mondo mi wawuo, ino ka wan igwewa mana gitenge, nitiere jok madwa no sud but ker moloyo joma moko. Mondo mi ka jopiny obiro kata wabunge ma wabendo biro, to jogo matayo diary kata jogo matayo program, omi bende jopiny kata jomo yier gi jopiny moa kaluo thuolo ma ok omiya jok ma samoro osebedo ka diro mana wach kae to ichipo samoro gidhi gidiro wach ma jog bende kare jogi no biro mana yanyo jakom kata ne gibiro mana diro wach. Gin gi uma dhogi weche mag maendeleo gi ma giwuoye maber, nikech magi gima jopiny dwaro. Mana kaka se wacho ni japiny ma Asia en ja Kenya kendo chulo ushuru. En ratiro mare mondo mi ker odhi kono mondo kel weche mag dongruok. Asio tafadhali. Onge tafadhali nikech ochulo ushuru. Koro mondo mi wabed gi gima kik bi kud wiwa gi wendo. Mana kaka yande warwako ker Uhuru Kenyatta ndalo mane en president. E kaka bende warwako William biro kae to bang'e ochako duogo Nairobi to ngima dhi mana mbele. Erokamano ahinya. Kapok amiyo Ken Mugathuola, ng'eni ma en gikio ndara mi wacho ni mawuok Akado Kamito. Akado ni tong' mar Seme gi Rarieda. To chodhi nyaka Siger nyaka Gobei kama je ibonyo ae. Ndara no nyinge maber VOJ en Akado, Kalandin, ka Elijah. Ananya kwar Elijah. En ndara magoli kowuok kuro to goli dho dala wakacha e kichomo bondo. Wan gi wendo kendo nya dala nyoro aneno ka gweng'o dich. Chapningen. Kech gangu kanyo nitiere kiewo mar Sakwa Gasembo. Ma bende samoro wawacho ga ni jogangu go ben na jowa. Moko dake iwa bende wadake gi Kowak gi Asembo. Nya neno kiloso ndeche. Iloso mipayo mabedo graded yom. Telo ber kani egweng. Apuodho nu yom. To gima daher wacho en ne biro mar William Ruto Siaya County en gima ber. Nikech kobiro kanyo jatelo kobire gweng', to kanye mubede gi nafas mar go kode mbaka. To kanye kubobendo nene gigo maun godo ma serikal mamare nyalo mieu, gigo maginyalo tiye gi county mondo gimiu, gigo maginyalo tiyo go office mubunge mondo gimiu. Nikech mana kaka niwacho serikal nigi pesa. Serikal bade lach. Nitie gik mang'eny ma serikal dhi timo. Ageno ni kochopo chieng' ngeso to program no Otienda Molo bro yudo nafas mar chiwo dwach Jorarieda ne serikal mamalo. Kaka koro nyose ya TTI moro ma haya chande to dwaro moro to bro koni anto ka to CDF na ayie golo pesa makama mondo wachak wamed TTI moro lwak ka. Sirikandi koyie to meda oriwa mondo watim ang'o mondo wager TTI. Mana ng'eni gima yot manyalo timore. Ageno ni Gideon ochanda nikech gangu nitie mane boda. Bende bro bedo gi nafas mar wacho ni wan bondo ka shida mar pini wasebedo go. Wan gi sibo ka to sibo ok tim kaka dwarore. Ka sirikal mamarini nyalo medo wa pesa moro mondo wa expand godo coverage mar pi mabondo ka, ang'eni nyalo timore. Kenda geno ni Senator Mamarwa Uburu Oginga
boro yudo nafas mar loso mondo wachie pach josiaya kalure gi weche mag dongruok. To kenda geno ni woman rep Dr. Christine Ombaka ma bende ne japuonj na mbalariany bende bro bedo gi nafas mar loso. To maduong'ie moloyo governor mamara James Agrebob bro bedo gi nafas mondo wachie ni to Siaya ka an kaka president ma Siaya magied maendeleo masechano. To masechano gi adwaro ni koro sirikandi mamalo ni bendo otime achiel ariyo adek mondo wa partner mondo wachop ber ne jopiny ma Siaya. Kotimore kamano to bro bedo maber. Mar ariyo aneno ka ioro SMS mar mondo gwel ji. Apani ka jatend piny dhi kamoro to mano en nyasi ma jopiny nigi nafas mar dhi neno jotendgi. Dhano mondo dhi mondo girwak jatend piny. Girwak jatend piny ma kae nitie to gibed kode mamor girwake mondo gichike no chako duog kendo. Wende wuondo wang'e joluo no gongero kamano. Mondo chako duog kendo nikech samo biro no VOJ. Jatend piny wega maendeleo. Mana dira make. Kata bed mnano kudware. Nikech kata kaka kore wacho ni dhi wayao ndara makado Kalandin Kailija no. Endara manose yao, endara matije no se chakore. Endara makata kane chieng mano chamo muma governor mamara James Agrebob no wacho. No brotemo matek mondo lam no chopie Kailija nikech gisani ten Kalandin. Koro section mna modong en Makalandin kibiro makalo lwak to kalo Siger to donjo tok Gobei sikul kanyo walungo gani junction Magango to donjo Kailija mane modong konyalo biro mago kanyo lam dhi bedie maber moko. Koro wan maendeleo mwadwaro wan to warwake. Erokamano. Ken Muga thot ne ka jatelo dhi kamoro mokwongo bedo gi jotelo mawuok e gweng' kama onego beno dhi e State House gipuro weche kanyakla weche go pass mondo kik jo ma njao budho ma ageno ibro bedo e kor jumani. Ng'eni ka duki mana chenda ka second matin niwinjo ka jatend piny kane oromo gi jotend migepe mage nong'iso gi nala ni mondo ibed jatend migawo ma ok ng'i mana iode ok ng'i mana county ne wuothe mondo dhi oko mana kaka an bende awuotho mondo dhi oko kuonde ma samoro no kwa yude ombulu chopi mondo mineni kaka jatelo mar Kenya ok in jatend migawo moyier mondo bed mana ja central mondo ibed kata mana ja eastern kende to wuothie aneno ka en bendo ka oranyisi kech ng'ene kuon kanoko yude ombulu ma inyalo wachi tapani koro ong'eni en tiere kod ting to samoro rach mar siasa ma japiny mane ok gone ombulu mana ok gone ombulu ne neno samoro ma e kinde ma koro inyalo kete tenge inyalo ne berne moro ma samoro ni e iye joluo no gongero no gwang' yom gi ka iye samoro rach moro mar siasa maneno ko chopogore gi gima en wuon e iye nitie era moro samoro madware mondo mi otime dongruok moko kaluo kaka jatend piny neno ni koro keto kaluo nyime en gima ber ma kapo ni thuolo ma kamano nitiere to kokalo kuom jotelo mabendo yier gi jopiny igoye mana jek to mondo dongruok ma kamagi obedi lalruok ang'eni nyaka to bedi to gima duong' mwarito neno ni to dibed ni samoro kweth ma samoro obalo kod sirikal kweth mag Azimio nyalo rem ma samoro kochopo e romo ma kamano kata oyo to maduong' en ni ka japiny ochopo to oyudo thuolo mar mondo mi gin bende gichwal agenda margi ne jatend piny kech en ng'ama free minyaka ndiko gimoro kalatas moro mipo ma chopo kacha mimiye mokawo modhigo mosomo. Koro kaponi jopiny yudo thuolo mar mondo mi gichope gi pedh gima gidwaro kor ka dongruok kiwe siasa tenge tapani mane gima japiny dwaro to wan kaka wan jofwambo gima bernwa en ni japiny lokruok obedo e ngimane. Erokamano. Nyakura mga juang wiki kwil ni ka ok iwinje Ramogi FM ka ok inene Ramogi TV ng'eno kotimore wanaket wengewa mar mi wach moro amora matuch motende kod limbe ma ochantim kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto sub county mar Arieda county mano ma Siaya giko odira mabiro ni ka kamano nyakoro ng'ojwang mane makelo e giko mar chenro mar KakaWanene to konya tieko ma ok chiwo thuolo ne ng'ato ka ng'ato wacho wach ne mogik ma ogogo riti. Fred wach mari mogik. Iga oloko kendo wageno ni Nyasaye biro telonwa weche mag siasa ne osekalo en seche mag dongruok en seche ma nyithindo dhi sikul aparo ni mondo mi ji tuto oket maino margi kata geno margi e tiyo matek nikech tich matek ema riembo libamba mane kaka ende wuon wakona to atieke ka wacho ni ka jawasigu onge e yot to jawasigu ma oko kata ma e libamba ok nyal timi gimoro
Okay, ngero ma beto minore ka tondo tuoro. Ken. Jotelo ran no ka temo lero ndalo 100 mag ka office. Gisetimo nganga. Thuolo manitie nok wachomo higni higa chielero koro gidhi ka rom du marabo to gilwaro higa chiel. Koro thuolo no nok, thuolo momi mar telo nyaka ti kode maber nikech atonga ochala tonga mar akwaya. Itiyo kode king'iyo dhoge. Biro chopo telo 12 japiny biro penjo ni tang'ano otimore. Koro ndalo 100 cha ne wawinjo report. Warit report ma ndalo 200. Okay. Erokamano ahinya. Senior J Bonyo. Erokamano VOJ. Mokwongo en erokamano mathoth ne jo neno magwa, jo winjo magwa mar bedo kodwa e chenro ma kawuono. En mana kwayogi ni gimed bedo kodwa e chenro ni kaka wadhi mbele chenro magwa duto mag Ramogi TV, Ramogi FM to gi mag kambi mag Royal Media Services. Gimed bedo kodwa. Gine magisirowa. Mar ariyo en ni king'iyo oko kucha tineno ka weche mag COVID-19 osechako duogo. Kineno China lweny nitie. Pinje mang'eny sani osego marufuku jogo mawuok China kibiro nyaka timbe. Wamede uru ritore. Nyera ka sami neno ka gik manoketi maniritruok godo mag COVID sani tinde onge. Gik manoketi mag loga winjo ni moko jokate mane tinde ni godo. Wang'ire uru wamedre ritore nikech tuo ni koduogo kendo nyorwa e pinywa ka to kwa bodhi maber. Mogik ne jonyuol nyithindo pod ni e rusa. Wabedi e jogo ma tayo nyithindwa gi maber. Mondo kochopo kuma gidok e sikul to gidok nyithindo ma pod paro gigo ma ipuonjogi. Erokamano. Erokamano nya ne Fred Ogweno, Ken Muga kanyakla kod J Bonyo kaachiel kod janeno kendo jawinjo ma oketo ite kendo bedo tenge ka yudo thuolo mar neno chenro achiel kachiel. Wagoni erokamano maduong' mokalo. Pod waikoni mathoth. Mabiro Cleophas Alwach nyawadwa bedo kanyo kod welo ma bende bro poro wach kanyakla e weche mag rakruok kod tuo mar COVID kata kute mag COVID-19 kanyakla kod chenro mar chiwo chanjo. Ng'eyo kaka J Bonyo osewacho piny China midhiero osebedo ka nitiere kendo tuo ni pod ni kodwa nyakon Mangajwang'. Yore mag ritruok kanyakla kod mag yudo chanjo gin puonj ma nyaka wajiw kinde ka kinde. Ka kamano riti ma kawuono ubedo kod odiochieng' maber.